Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Oyaore nyakwara mugia juang kamora mora maintiere kawuono mainchienga tich ariyo tarik 2 dwe mar 7 higa mar 2024. Kamora mora maintiere okinyi makawuono ichiu nade kendo machiegni e chenro mar rupiny machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kudwa nyaka giko nyinga Joyce Odur. Nyakwara mugia juang kamora mora maintiere gedo mara ni gweng maintiere ochio makare ini wuon bendi chieyo makare samoro ikore yo makone kod kocha mar dhi orak kata bedo deche makawuono rowere no miwa holiday mano mabende giwacho ni jiodhe bede ndara kang'anyo kaluore kod rowere mabende ostelonge mage. Adhi bedo kwa mima tutwa dhi nyime gi chenro magwa bed kuro nyaka giko nyinga Sharon Onga. Sharon ni chio na dokinyi makawuono. Achio makare Joyce. Amba chio makare wacho ni odiechieng' makawuono rowere mago mag Gen Z omiwa holiday kata kamani nyalo wach ni oken gazetted holiday tang'eni kaluore kod luoro ma ji nyalo bedo godo wang'eni kinde ng'anyo bed ng'anyo mamuola kata mano matimo kok muol to rakruok wajaneno e kindo bila ka achiel kod jopiny gino mwanyalo wacho ni nyalo kelo ne ji luoro ji nyalo dong' e udi nyithindo bende jonyuol no yudo milome ni nyithindo kik dhi e skul odiechieng' makawuono to dong'e adier makende nikech wang'eni okinyi makawuono jopuonj mamoko dhi bedo ka dhi e skul manyiso ni koro en mana yweyo mochuno nyithindo mana kaka isewacho moko bende osebedo ka dok e skul ne kadok e skul bang' half term manyiso ni kawuono kidhi bedo ka gidhi jok mosebedo ka timo wuodhe mopogore opogore bro chuno gi mar mondo gichung wuodhe makamago mage koro yweyo makoro chuno mabende koro rowere no miyowa kata kamano wageno odiechieng' makawuono giwacho ni gi occupy everywhere e kinde ma gi occupy everywhere obro bedo yo mamuola maonge tulo moramora maonge ketho mwandu ka gidwaro mar mondo mi sirikal ochop dwachgi nyaka sani wang'eni dwaro maduong' jatend piny Kenya nosetimo mano mar wito oko paro mar chik mar omenda sani koro nitiere listi mag demands magidwaro ni jatend piny Kenya ochop kare mago duto ema wabedo kwaneno kaachiel kod yuago mago rowere mane wito ngimagi kinde ng'anyo mwasenene pacho kae to hihi nyakwara mga juang ponono ni dhi orak Canada kwai mar mondo mi wuog chona hinya nya kitiyo koda peni madongo kata na highways ma pacho ka kaluore ni Joyce na gocho ni gidhi bede ndara en ng'anyo mamuol tingeni kise bede ndara manyiso ni mtoka ok nyal kadho to kidak Thika Road to samoro biro Dennis Spirit Road kumontiere ni nyalo bedo matek aya omiyo odiechieng' makawuono nyakwara mga juang ne ni ritri kidhi e tich kidhi e kari mar oraka to ne ichako chon mar mondo mi chop kuro ma ok leo kata kamano kaka pile Sharon ang'eni waiko ni nyakwara mugia juang chenro mayielach bang' mae abro bedo ka chako kod weche manyiena bang'e tibo bedo ka ikelo nonro mar gazet nyakwara mugia juang antiere ka gi The Standard Joyce in gi Daily Nation ibro bedo kinyiso gi nang'o mantiere e nyim gazet Standard ka nyakwara mugia juang jatend piny Kenya koro iwacho ni entiere e kind thuolo matek iwacho ni decisions karam na paro mopogore opogore mabende osebedo kochwalo ondike kanyo gi dho liech ni between a rock and a hard place
Man kaluwore koda nyakoromgo jwang' ing'e ni budget nosesom. Budget manego bed ni wachako godo odiochieng' manyoro. Mano higa omenda mar higa mar 2024-2025. Kata kamano, nikech koro finance bill cha nadhi siero budget mar higa omenda mar higani. Nyiso ni kata mana KRA biro bedo katiyo koda choko mano machon. Koro dhi bedo machal nade. Manyiso ni pod wabiro bedo kwa dhi nyime gi budget mar higa mar 2023-2024 kaluwore kod weche mosebedo katimore. Omiyo jatend piny Kenya miwacho ni koro wenge duto te biro bedo kang'iye. Gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono bende pod omenya weche mag budget. Ka aneno kondike ka ni Ruto's budget double speaker. Kotudore kod wich bar ma jatend piny Kenya William Ruto sani nitiere godo mar chopo kare kata mar yudo omenda mano mar budget madirom trilion 4 mano soma mano budget mar higa omenda manyien mano chakore odiochieng' manyoro e kinde twaka kod jofuambo mano chieng' Jumapil. Noinjo ka jatend piny Kenya koro wacho ni bro chuno mar mondo mi hol trilion 1 mano kowuok e omenda madirom bilion 600 mano nego bed ni choko. Wang'e ni finance bill nego bed ni konyo e choko gimoro bilion 346 kata kamano koro wacho ni trilion 1 ema koro biro bed kiholo. Anno gazeti mar Daily Nation bende wacho ka ni ogai mar obila Jafet Koome nyaka sani koro okwedo weche maliekore ni nitiere obila aberio mawito ngimagi e pinyno mar Haiti. Wacho ni onge obila moro amora mosewito ngimane e pinyno mar Haiti. Bende koro liekore ni nengo mano mar modhi mag tedo kaachiel kod sabun nyalo medore. Mago duti biro bedo ka ilidho e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano nyakoromgo jwang' Joyce Oduor biro bedo kata yie twak mar chal mar piny Kenya. Chal mar piny Kenya nyakoromgo jwang' bende biro bedo kwa menyo weche mopogore opogore matimore pacho kae twak mar jatend piny Kenya kod ute fuambo kata jofuambo mano chieng' Jumapil kaachiel kod weche mopogore opogore tero bila Haiti ka bende notime ataro mar chik kod weche mopogore opogore ma bende nyaka sani pod wamedo luonu e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Bang' mano kawuono en chieng' tich ariyo ibiro bedo ka iyudo mano chenro mar orako bang'e to twak e chenro mar mbako romo Sharon obo bedo kwa go mbaka kotudore kod weche mag somo. Wang'e ni ng'anyo osebedo ka rocho chenro mag somo. Nyithindo bende osesomo makare e tam mar ariyo ni kosango matimore. Mane penyo maduong' to par ni kinde mabagi duto te timore kawuono dongero nyithindo ok dhi bedo ka dhi skul. Juma mokalo bende nitiere odiochienge ma bende nok dhi e skul kaluwore kod half term. Mamoko bende nodhi half term momondo. Nane bende gidhi half term chakre chieng' tich ang'wen moko nogol chieng' wuok tich kaluwore gi ng'anyo ma bende nitiere chieng' tich ariyo. Kopogore gi mano Joyce bende chieng' tich ang'wen par ni mantiere gi holiday machielo ma Gen Z omiyowa mano mar bede apaya onge iwacho ni onge kata mana weche motenore kod wuoth moro amora ma bende biro bedo katimore. Mane madwaro ni walose nikech tam ting'e ni sudo kalenda curriculum en mana macha janyuol bende fee ko chulo ok duokne. To bende par ni tam mar ariyo ni ema skunde no yawo modeko kaluwore kod midhiero mar koth mano kelo ule kor gwenge mopogore opogore. Nyalo bedo ni nyithindo ng'ikruok mane ma bende nyithindo kale to bing'e ni kinde gi Sharon kaluwore ni ng'anyo nitiere ng'anyo makamago bende nyalo kelo ne nyithindo dagni mar paro nikech nyathi ko dhi e skul kacha to en bende oluor ni ka dhi e skul seche moko ka an e skul seche modhi gokinyi odhi maber sama korango duogo ot oyudo ka tulo osechako rakruok e kind polise gi jopiny osechako kelo ni nyathi luoro makamano bende nyathi nyalo somo gede yo makare kosere kaka jonyuol bende onego ket nyithindgi kod arita makare ahinya to e kinde gi montiere kod ng'anyo. To mano bende timore ahinya ne skunde mantiere bombe mopogore opogore. Kabuore Nairobi ka samoro kibagara mana tia gas wang'e skunde mopogore opogore mantiere chuny boma mano ma Nairobi. Ang'no dhi bedo kwa lose mathoth jatend piny Kenya bende nosewacho ni omenda onge minyalo ndik godo jopuonje mag JSS mar mondo mi omigi contract ma ongirore kata norak mongirore. Duto te wabiro bedo kwa lose. Mano bende mi aparo ka aneno ka gazedni mar Daily Nation bende koro penjo kae ni wadong' kod dweche 6 kende to higa ni rumo. Bende nitiere ikruok makare ne nyithindo monego bed ni dhi e grade mar 9 e bwo skunde mag sekondar madundo. Wang'e ni achiedh nado osebedo ewi ka onego bed ni gibede high school kata gibede primary jopuonje bende sani onge. Chal mar somo e pacho kae chalo nade? Joyce weche mag somo thoth makwachako lose kata mana sani odiochieng' manyoro kata mana gazede neno kanyo kae ing'e romo ma osebedo katimore e kaunti ma Mombasa ma bende norumo mago mag jotend jopuonje mag sekondar. Giwacho ni nyaka chakre third term mano term mar 3 ma bende biro bedo kachako dwe mar 9 ibiro bed kimedo ne jonyuol school fee wira ne wach capitation omenda ma bende piny owacho chiwo ne japuonjre ka japuonjre no dok chien japuonjre ka japuonjre ne bende yudo siling 22,000 mani higa kata kamano omenda ma kamano no dok chien nyaka siling 17,000. Koro weche motenore kod somo
ging'enya. Wadhi bedo kwa kelo ni matut Nyakwarom Gajwang'o, wantiere gi jolony e weche mag somo. Kinja nyuol bende ni thuolo, bende ginyiswa ni achiedh nade mage ma bende gisebedo ka gikadhe. Ayo miyo Nyakwarom Gajwang'o chako oronwa ote kochakore sani. Namba mar ote machuok 33600 kaka pile. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo inyalo yudo wa Ramogi TV Kenya. Citizen Digital bende inyalo neno wa achiel kachiel okinyi makawuono. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakwarom Gajwang'o tudre mbui maga yuda gi nying mara Sharon Ngao. Bed kodo nyaka giko nikech ma en Rupinya. We wakwongwa yuda thuond weche manyien. Those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue. Buona machumo se biro gokinyi machoko pesa mag cho. Ng'ano ne gitongo mane ginego. Nyakwarom Gajwang'o machiegni weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Odur. Omenda matayo apis mikai mokwongo mapacho kae Mama Rachel Ruto kachiel gi apis jaod jalup jatenda piny Dorcas Rigathi ok bikete budget mahik omenda mar higa mar 2024-2025. Magi oyangi kod jatend piny William Ruto e twak mare gi ute fwambo odhiambo manyocha. Jatend piny bende omedo ni tende ok bindiko e tich jolup jotend migepe mong'ere kaka CASS kaluwore gi bura mane doho ng'ado. Sharon Ngao gi mathoth. En twak mane okelo ute fwambo mopogore opogore. Twak mane obagi e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Jatend piny notiyo gi thuolono mar keto e ler weche mopogore opogore kaluwore gi seyo mosebed ka idhuolo ne piny owacho mare. Jatend piny William Ruto koro yango ni pok mar omenda ma jathoro dhi ne apise ariyo mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ok bi ket e budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Even after Parliament had approved the position of CS, I have not appointed any CS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. Piny owacho bende osebedo ka yudo seyo mar tiyo arietha kod omenda mag jopiny. Kuom mano, jatend piny oyango ni piny owacho mare ok bindiko e tich jolup jotend migepe kaluwore gi bura mane doho ong'ado. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down. Motelo ne mano, jatend piny ne ondike tich jolup jotend migepe 50. Kata kamano, bura ne ochwale doho mar kwedo paro makamano. Ponono ni jolup jotend migepe makamago dine opuodh gi od bura mamalo maduong'. Osara mag dine okawo pes jopiny maromo $460 e higa ka higa. Kaluwore gi paro mane duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho Osara SRC ochiwo ne duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho e tich PSC. Osara mane opuodh ne jolup jotend migepe e dwe ka dwe ne en $459,113. Moriwo omenda mabalang' mar udi mar $165,000. $165,000 mar chal mar chiro. Osara makamano bende ne oriwo okumba mar thieth mar $1,10,000,000 mar yudo thieth korwak jalup jatend migao e od thieth. $300,000 mar thieth ma jalup jatend migao yudo kendo dok dala. $150,000 mar siro mine mayach. $75,000 mar yudo thieth mar wang'.
siling 75,000 machielo mar yudo thieth mar lak e kind thieth mamoko. Okumba mar thieth ne jolup jotend migepe ne owinjore ochwal ne min ot kaachiel gi nyithindo 4 mantiere e bwo higni 25. Kaluwore gi pok mar bajet mar higa mar 2024-2025, apisi mar mikai mokwongo gi mikai mar 2 e pacho kae ne oketnegi tenge siling bilion 1.2. Apisi mikai mokwongo Mama Rachel Ruto ne dhi yudo siling milion 696.6, ka apisi mikai mar 2 e pacho ka Pastor Dorcas Rigathi ne oketne siling milion 557.5. Omenda makoro nyalo yudo tich machielo bang' jatend piny lieko ni omenda makamago ok bichwal ne apise 2go. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo oganda jo Kenya kuom tamruok yie gi chik mar paro mar chik omenda, kowacho ni ma en okang' maduoko piny Kenya chien gi higni 2 e yore mag dongruok. Jatend piny ne owacho magi e kinde twak gi ute fwambo ma pacho kae e wi chal mar piny Kenya. Twak mabiro bang' jatend piny wito oko paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024 ka bende opuoyo jod bura manosiro paro mar chik no. Lydia Okeyo nigi lerno. E twak mare gi ute fwambo ma pacho ka odhiambo manyoro, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oganda jo Kenya biro ywaga ng'e kuom tamruok yie gi paro mar chik mar omenda ma wacho ni ema ne dhi golo piny Kenya e nyororo mag gope. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap. Mr. President. Let me just allow me, because we need to contextualize this finance bill. It is easy, Joe. It is easy for us as a country to say, let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said, we will drop the finance bill. But it has huge consequences. Ruto po jod bura manosiro paro mar chik mar omenda no, kwacho ni e kinde mabiro oganda jo Kenya biro yie ni jod bura go ema ni kod paro makare mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Kenya will know that the MPs who voted yes are the true heroes of Kenya. Olero ni okang' mar wito kucha paro mar chik no biro chuno piny owacho mondo ol siling maromo trilion 1 mar tawo chenro mag piny Kenya makoro olo ni chenro mar ndike tich jopuonj JSS maromo 46,000 ok bitimore, chiwo omenda maromo siling bilion 2 ne jopith kod jopur ma pacho ka bende ok bitimore. We will not confirm the JSS teachers, 46,000 of them. It means we cannot support our farmers with 2 billion shillings for us to make sure that farmers get a fair return of 50 shillings per kilogram, per kilo of their milk. It means we cannot sort out the coffee debts. It means we cannot support the cherry fund. It means we cannot sort out the debts of farmers in Mumias. Owacho ni okang' makamano bende biro keto piny Kenya e golo chiemo machalo rabuon kod kitungu e pinje maoko kaluwore ni piny Kenya ok bibedo gi omenda moromo tawo chenro mag pur. We will continue to import potatoes from Europe when we have potatoes in his village. You just told me in Kimana. We have potatoes in Nyandarua. We have onions all over the place. Ruto lero ni chenro mare kano ka otelo mapachuka na en maneno ni kuom thuolo maromo higni 3 nyaka 4 mabiro piny Kenya biro bedo ni onge gi osigo mapek mar gope, kowacho ni kata kamano omor ni oganda jo Kenya yie donje midhiero mar gope kendo makoro biro yawo wang'gi mar ng'eyo ni en kod agenda mowinjore ne oganda jo Kenya. My plan was to make sure that in the next 3 years, maximum 4 years, we have a balanced budget where Kenya is not the country where we are today. We are in a very difficult financial position. This is something that the people of Kenya must understand, and that is why I am happy that we have a crisis. Bende owacho ni kuom omenda manochoke hiko omenda mokalo maromo trilion 2.3, omenda maromo trilion 1.1 na ochulo gope mag piny Kenya ka trilion 1 ne odhi e chudo mag osara. Wacho ni rem kadho paro mar chik no dhi chuno mondo mi olo omenda ne counties, olo omenda mag tawo somo e kind mamoko. We raised this year 2.3 trillion from our taxes. Of that 2.3 trillion, 1.1 trillion went to debt financing. 1 trillion went to salaries. What did we do? We had to go and borrow to pay the counties. We had to go and borrow to fund our education. Penjo mathoth no wuok kotenre gi mibadhi kotiyo marach gi omenda e piny owacho ka jatend piny osingo neno ni piny owacho mare biro tiyo makare gi omenda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Jatend piny Kenya nyalo chopo dwaro ma osebed ka idhiro kod rowere pacho kae ma onge twaka. Ma en paro ma ogol kod riwruoge auchiel ma pacho kae mobiro kanyakla ma bende seyo obila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom joma ne ng'anyo kaachiel gi jofwambo. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Riwruoge mane oromo kawuono kendo twako rute fwambo wacho ni jatend piny Kenya ok ochuno nyaka bed gi twak gi rowere kendo gilero ni sirkal ni kod teko mar keto lokruoge go e tim kata ka romo ko tim. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. Ler osebedo kadwarore. Ler ewi kwan jogo mosewito ngimagi kod jogo ma oseyudo hinyruok nyaka ne ng'anyo chakre. Jatend piny Kenya ne olero nyoro otieno e twak mare ni ji 19 kende emosewito ngimagi e ng'anyo. Riwruoge ma ok mag sirkal owuok oko mar chiwo ler ewi kaka ng'anyo osebedo. As of last night, that is the 30th of June, 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Sirkal okwa mondo chwal kony madwarore ne joma chano dhi ng'anyo jumani. Oseobila kuom tiyo maonge lewni magi ma opuodhi kaachiel gi nyamburko maonge nembni kata number plates. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflage, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. We ask that the police and military strictly operate within the Constitution. Jofwambo kosedong chien kaka achiel kuom jogo mosebed ka irocho ratichgi e kinde ng'anyo. Jagoro e riwruog jofwambo ma pacho ka KUJ, Eric Oduor, oyango ni gidhi mako bura ne ogai mar obila pacho ka e doho. Koro wacho ne ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Japhet Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobila osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Riwruok mag okinde pacho ka LSK ogolo ywak margi nikech okinde magi osetam chopo kata neno jogo magi chung'negi e bura. All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders. So that is the position of the Law Society of Kenya. We'll be moving to court again to file for contempt of court orders. Kwan mar jogo ma wito ngimagi omedore tok ji mamoko ariyo wito ngimagi kawuono. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo makwedo paro mar chiko omenda ma higa mar 2024. Koome okoni jo Kenya ni kod ratiro mar bago ng'anyo mamuol ka osingo ni doho dhi timo duto e neno ni ji mane obila orocho ratichgi oyudo ratiro. Kotimo mos ne joma ne owito wedegi e kinde ng'anyo kod ji mane oyudo hinyruok, ogai mar doho onyiso tendo obila mondo oketo kenge mabiro neno ni obila otiyo kaluwore kod chik kata mane kinde ma imako joma ichich ni oketho chik. Children of this nation, rest in peace. May their lives rest in peace. We should not witness cases of excessive use of force that threaten the lives of peaceful and unharmed protesters. We cannot, for us, judges and judicial officers, envisage anybody taking law into their own hands and taking away a life. Those who are the perpetrators must be charged and prosecuted in accordance with the law. The police service also to come up with a policy
on the decision to arrest and decision to charge. It should not be arbitrary. Governor Mama Chakos Wavinya Ndeti owacho ni nitie moko kuom jomaundu mane odonjore ng'anyo mar rowere mag Gen Z ewi paro mar chiko omenda ma higani kendo ketho mwandu johala kod mago mag piny owacho. Kolose boma ma Mavoko e kinde nyasi mar chamo muma mar apisas adek mag kaunti ma Machakos, Wavinya okwayo obila mondo tim apedha ewi jonjore mane odonjore ng'anyo kendo kawnegi okang' ma odwarore. Omedo lero dwaro mar ndiko rowere tije e migepe mopogore gino mabiro konyo chwalo dongruok e pachoka. That I shall always truly and diligently serve the people. It hurts me as a mother when I see our young people demonstrating and then you have goons coming to interfere with them. I was in the space yesterday and I spoke to them. And when you hear them, sincerely speaking, they have points. They are very sensible. Na hawa ni watu wamesoma. Hawa sio wajinga. And I want to tell you, where are they educated? These are children who got free education during Kibaki's time. See, from 202. During Kibaki's time and during Uhuru's time. So we are dealing with a generation that is well educated and well informed. We have more than 75 to 80% of young generation in this country. Anything we do, we must do geared to the interest of the majority, who are the young people. So what I'm requesting our youth, you want to demonstrate, we don't have a problem. And if you see these other goons that are coming out, to point them out. Anyuola moro e gwenge ma Sinoko, kaunti ma Bungoma nigi lit tok nyathigi wito ngimane bang' obila chiele gi magina e kinde mane ng'anyo ewi paro mar chik mar omenda higa mar 2024 dhi nyime e gwengego. Rawerano ma jahigni 17 oyangore ni jaklas 9 e skunde sekondari ma Siritanyi kendo noringo kode e kar thieth ma Bungoma kama nowite ngimane. Anyuola mare kwayo telo mochung'ne keto nyong'ong ewi tije obila IPOA mondo donjre kendo tim nonro ewi nek mare ka gidwaro piny owacho oketo kenge makare manyalo konyo oganda jo Kenya kedo gi kit ngima mapek. Ukweli mama yake alikufa. Sasa watoto nikawachukua kama watoto wangu. Mimi sina mengi. Ninaomba tu munisaidie. Sikutajia hapa nimekotesha hii nyumba. Nimetajia mtoto wangu acha asome. Niambia nyanya nikimaliza nitapata kazi, na kila mtu alikuwa anapenda Dani. So kwa hiyo harakati, wakati alisikia hiyo mlipuko wa hizo vitu mbili, ikabidi Dani ya Mungu niponye. Dani wakati alikuwa kwa hiyo harakati ya kukimbia, Dani anasema alishtukia tu risasi imempita ndani na damu inamwagika. Kijana ilikuwa natarajia anisaidie baadaye. Sasa hii sina nyuma na sina mbele. Naomba tu serikali yenyewe kushughulikie kusaidia. Na tunakuwa ashamed kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa serikali kwa ground. Tunashindwa hata kuongelesha wananchi kwa sababu sisi ndio tunawakilisha serikali. Huko juu hawaelewi mwananchi kwa ground. Hawa vijana kusema ukweli pia wanatafuta haki yao, na si wao tu. Mziba umekuwa kwa mabega ya Wakenya. Sasa mimi kupata serikali, mtu ambaye amepewa majukumu ya kulinda mwananchi, unatumia nafasi hiyo kuangamiza huyo mwananchi ambaye hajajihami kwa vyovyote, hana silaha kwa mkono. Hiyo ni makosa sana na tunalaani hicho kitendo. Na hata yule aliyekifanya mahali ako, tunaomba kwamba akose amani miaka yake yote. Kwani tumeona maaskari wangapi wakiwa waendazimu? Ringreja Ponjre Emmanuel Tata mane wito ngimane kaluore gi ng'anyo mane dhi nyime Mombasa ne otimne bero kendo yangore ni ne owito ngimane bang' iro malungo wang' thung'e. Kane oloso elo familia mosenindo, Daniel Mwaswa
Koni gima giywago kaka nyuola en yudo ratiro mar wuodgi no ma jahigni 20 mane somo e mbalariany ma Meru e hike mar 2. Magi ne giwacho ka riwruoge makedo ne ratich oganda bende okoni koro gin thuolo mar chwalo bura e doho bang' kane osetim bero mar ringre rawerano e kar thieth ma Pandya kendo yango gima ne okelo tho mare. Wachore ni Emmanuel ne owito ngimane bang' kane obila odiro kuome iro malungo wang' kuma ne ochunge e tesend obila ma Mwembe Tayari kuma ne orite nyamburko mar dhi e ot. Some bleeding in the lungs due to the same effect. Na daktari amesema kwamba samples have been taken to the government chemist aweze ku establish aswa ni chemical gani kijana alifanya ku inhale ama what was the cause of the suffocation. Familia iweze kupata haki kwa huyo kijana. Tunapeana pole pia kwa familia kwa kupoteza kijana, na tutashirikiana na wao kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao walihusika katika kifo chake watachukuliwa hatua za kisheria. Apart from postmortem, we are going to take legal action. We are emphasizing kuwa hatutaacha jambo hili, si masuala ya kufanya tu postmortem. Moko kuom rowere e kaunti ma Kisumu oramo ni ng'anyo pod dhi nyime kendo wuok oko motegno ga giseyo tenda Kenya Kwanza e yor telo marach kod tiyo marach gi omenda ma pacho ka. Gilero ni odiochieng' ma kawuono gin e ndara ka giting'o musuma kendo rwako lewni marochere ka giparo godo jowetegi mosewito ngimagi. Gisingo dhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' sabasaba maonge chungo chenrogi e kinde ma gikwayo bila mondo wuog oko mondo migi arita kaachiel gi neno ni mwandu jopiny ok okethi. Wan kaka jo Kisumu wasakale mang'eny ahinya e samoro amora ma tulo wuok bang' ng'anyo. Ok wadwa dok kuno, to kendo kaka rowere matindo wasamua ni wadwa ndiko narrative moro manyiso ni jo Kisumu nyalo wuok oko kendo ng'anyo mamuol. Wanarom mana sports ground ka. Polise wasamiyo notification. Area tinge lweta ka. Wasanyiso gini on Thursday wabro ng'anye street kendo on Sunday wan gi sabasaba wa. Wakwayo gi gibe gitreat wa gi muolo kik gibi gi ngufu mang'eny mwasaneno ka gibet go. To ne jopiny mora mora. Ka in kodwa to biye ng'anyo. To ka bire ng'anyo nyalo tami, wakwayo ni chung kodwa in solidarity. Ka in jaduka lor duka ni, okwadwa neno ni gimora mora dhi mbele. Kiki yaw duka ni, aito bang'e chako ywak ni ji no neno gik moko to biro olut. Kiki bigi gachi town, aitangi wacho ni kana kale ndara, to ji obayo gi kidi sijui otoyo kiyo. Wakwayo ni bed ot, wamiyo u free holiday. Nthindo be kik dhi school. Udonga donga ot kanyo, to ng'ata mawuok obed mana ni biro chung kodwa e ng'anyo. To ka in dala kuno, wadwaro ni ndeche te odin. Ji te obed e ndara, ma obed Thursday, ma obed Sunday, ma obed kiny, onge gimora mora wanyalo gombo ni obed ni dhi mbele. Nyakora Mugejongi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien na okinyi makawuono kata kamano chenro magwa podi e lach pod neno ka moko kuomu bende oseriwore kodwa kendo neno wa achiel kachiel kokale Facebook kacha kama wantiere live Odongo Wuoda Sembo jangoma wacho na neno live Mombasa Mishomoroni kae Otieno Wuoda Ojunge wacho ni Joyce aneni maler ka an CBD Afya Center Ramogi TV lera kendo rienya arito mana ng'anyo mamuol bang'e tadoka e ot mogik to rwakna team Facebook te. Nelson Madiba wacho ni aneni maler ka ana Jangoe Karungu. Kelvin Odhiambo bende wacho ni we are together. I'm watching live from Migori. Ruth Nyathio Chieng wacho na sedonjo chenro ka an umoja inako wan kwe kende e mawalamo. Mago moko kuom ote ma ochwalon wako kale Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. To Nyakora Mugejongi mana kaka senyisi ni waiko ni chenro mayela chaneno kanya wadwa Sharon Ngao oseikore makare mar kelo ni nonro mar gazet. Sharon mitantiere weche mamoko ma ibubedo kelidho ne Nyakora Mugejongi okinyi makawuono e gazet. Okinyi makawuono nonro mar gazet Nyakora Mugejongi gin mana weche motenre kod siasa. Joyce maduong' mabende abro bedo kalidho ne Nyakora Mugejongi. Ene kinde thuolo mano mar ndalo mabiro nengo mano mar motedo sabuna glycerin e kin mamoko bende biro bedo ka hidho kaluwore kod iwacho ni importation duty
mabende omedne nengo mago mag palm oil mabende wuok e pinje maoko. Duto te abro bedo kanyiso Nyakwar Mgajwang' kiseka yo matin. Nyakwar Mgajwang' mana kaka isewinjo gazet nitiere kod weche mopogore opogore, obed weche mag siasa, weche motudore kod uchumi kaachiel kod weche mag somo, duto ibro bedo kiyude nonro mar gazet. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani, bang'e to Sharon biro bedo katai e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi ya kufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya Nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kahero joma hero walo. Ano kahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Chakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana Ramogi TV.
dakika osekadho 38 tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono mana ka pile waneno gazede ariyo omiyo antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche momi pek nyakwar Mgajwanga tipo aneno kanyo ma bende Standard gi Daily Nation oketo. En mano mar jatend piny Kenya kinde ma bende notwag gi jofwambo mano e jumani kata mana iwacho ni chieng Jumapil mano godhiambo. Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod iwacho ni gindike gi dholiech between a rock and a hard place. Okenge matek mabende jatend piny koro kadhe mano mar neno ni jopiny oyudo dwachgi e yo makare. Daily Nation to ndike kanyo ni Ruto's budget double speak. Mano kaluwore kod kaka jatend piny Kenya osebedo kaloso mano mar mondo mi wane kaka piny Kenya wanyalo gayo omenda mabende watiyo godo. Kata kamano ne oliko ni piny Kenya biro bedo ka kwayo hola mar siling trilion 1 mano mar konyo kata mna siro chenro mopogore e pacho ka. Antie okan kenda antiere gi jafwambo wadwa mungere kaka Hansel Oyango. Hansel amus ni misawa munyalo moso dikora Mgajwanga chiyo nade? Achie maber. Ageno ni Gen Z holiday ni chako maber. Holiday wana chako maber. Tingini wan kata mnaka ntiere ng'anyo. Tijaka watemo wachop tich. Mar mondo miwanyis ni kwara Mgajwanga kaka penye rengo. Ano koro chieng chichwa. Aneno kaka momi peka en weche mag Haiti ma komi osekwedo kani weche ma bedo ka iwache mbui ni obila moko ntimo senega Haiti mago wacho ni mago gina weche maonge. Standard koni baneno ka ng'at oketo wach hera ka nyako moro aneno ka nowuok ka dhi China ka dhi manyo hera. Koro hera imanyo gumoro amora kuma tek ne yude. To nyako makamanya kwar Mgajwanga sigande biro bedo kalero ni kabini nego mana simu ne jago makamane wacho ni gitudre mane yor simu to wuok e pacho ka odhi e piny China chopo hir jahera mare. Kwa kamano wachaka ne gi Daily Nation na Hansel nikech Daily Nation emane na kwantiere gode e-newspaper nyakwar Mgajwanga. Thor wach momi pek en budget mano mar hikomenda mar higa mar 2024-2025 mane bedni na chako tiyo chieng manyoro to wang'eni kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma ben jatend piny Kenya noticho oko. Wachore ni koro chal nyalo bedo matek. Niwinjo kanyo e twak mar ben jatend piny Kenya nolero ni piny Kenya koro biro chuno piny Kenya mondo kwa hola mar siling trilion 1 mondo piny owacho onyal tayo chenro mage makare. Of course jatend piny to nyaka wach kamano ero nikech embo temo mondo ojiw gimomiyo ne gikelo paro mar chik mar omenda makoro nyicha okiroko cha. Kata kamano gima aneno ka en niya ntiere kuonde ma sirikal pod nyalo konyowago ma hola miwachono pod dog piny molo kuma nye oketeno. 1 trillion en pesa mang'eny ahinya ma kae wanyalo yudo kaka wanyalo duoko gik moko piny mondo watimang'o mondo kik wahol pesa mang'eny. Achiel kuomgi en mibadhi. Bilion 13 mano mi fertilizer higa mokalo. Ng'eni pok onyiso kare notiyo na fertilizer ma bandia to jopur noyudo. Pesni go nodhi kanye mane penjo mwa penjo. Chako higa ni wacho ni onego chako medgi bilion moko 10. Koro kwa wanyalo dino rode mag mibadhi mano nyalo konyo. Kendo nitiere kuende double roles moko matimore sirikal yudo ka sirikal maduong' timo to sirikal magwenge be timo. Kinyalo yud kaka wanyalo duoko magi piny mondo benik either en sirikal maduong' kata sirikal magwenge matime. Bedi paro ni kata mna jatend piny Kenya ntiere kama tek nikech ne gin digeno yudo omenda kowuok ir paro mar chik mar omenda manyaka sani koro oseticho oko kaluwore kod kwayo ma bende rowere ma pacho ka nokwayo godo kaluwore kod pek mar ngima. Nikech king'iyo kata mna ite mar 4 nanego bed ni duol mochung' ne choko osuru e pacho ka mano KRA nanego bed ni gigayo tiyo kod omenda maromo siling bilion 346. Nyaka sani koro jatend piny Kenya kinjo kata mna kulo so doni winjo kanyamna kata kwacho ni jopuonje nenore nok bindik kata mane e orak mungirore kaluwore kod onge mar omenda. Kama tek to nyako yudre nikech geno nen godo mabe nen sure kiwinjo kaka ne giloso na gin sure ni gini dhi kalo ma kata bunge nosekale ma gin sure maten ne gionge plan B ne gionge paro machielo. Mistake mane sirikal otimo en ne gibiro gi paro to ok ne giwinjo kaka jopiny ne dwaro mokwongo. Dine gibed piny gi jopiny mokwongo mondo ji otim ang'o mondo ji otwagi mondo twak obedie
an gadier ni jopiny nigi solutions. Jopiny japiny be dwaro mondo Kenya odhi mbele. Onge japiny madwaro ni Kenya odog piny. Ng'anyo gi ok tim nikech wadwa ni Kenya othirno. Nikech wadwaro ni Kenya obed ang'o piny ma dhi mbele. Koro gima timore kama en ni ma onego bed a big lesson kata mana ma sirikal ma onego nyis sirikal nang'o ni kapok itimo gimoro tem iwinje paro mopogore opogore ma kata kibiro gi paro moro to en paro moyiedhi ma paro ma ji yiego ma kata of course paro at the end of the day nyaka nitie joma nyaka hinyre but ok inya ji kaka nyicha wadwa hinyore cha. Aparo sirikal Kenya Kwanza nyakoro Gajwang' nitiere kama tek miwuoro nikech kineno kata mana e gazet e wang' jowi mari kanyo neno ni Ruto's austerity double speak, more debts or spending on cuts nikech osebedo kowacho kind thuolo mosekalo ni migepe nek bed neno kaka ginyalo bedo ka gitiyo kod omenda yo makare. Bed nocho ni piny Kenya ok bi bedo ka kwayo hola chal ka gima koro chune nikech kisome matut Hansel ibiro bedo kineno kanyo kata mana jopuonje mag skunde mag sekondar ma adundo manek bed ni chiwo negi permanent contract mano rak mungirore koro ok bibed ka ichiwo kopogore gi mana chiedh nade mamoko ma bende nyalo mienjo en jopur ineno kanyo sir mar omenda ma bende ojachiw ne jopur mano mar siling bilion 2 mano mar mondo mi giyud yuto maggi nyalo bedo matek gope mag kahawa e kind gope mamoko koro nyalo bedo matek nyakoro Gajwang' koro wan warita kaka okenge makamago biro bedo kadhi. Wach machielo ma bende neno komi pek kodhi mapiyo piyo ite mar ariyo nitiere weche mosebedo ka wachore e mbui nyakoro Gajwang' samoro in bende isebedo kineno gi weche ma bende jomoko osebedo ka wacho ni obila madero mabiro ma pacho ka ma bende nodhi Ahiti ni otho kata makamano odiochieng' manyoro ogai mar obila mano Jafet Koomi nowacho ni onge obila moramora ma pacho ka ma bende osetho mago kaluwore kod obila ma bende nodhi e piny Ahiti. Wach makamano nitiere ite mar ariyo. Weche mag Ahiti to pod biro bedo matek. Walemo ni ng'ato tho mano gima okwongo walemo ni kwe obede pinyno mondo jowa oduog dala. Kata kamano biro chuno ni nyaka wariti nikech koro ka ng'eyo tek ni ng'awa chadier kod en weche manie mbui go nikech weche manie mbui go to anto kaka jafwambo pok ayudo evidence malong'o manyawacho nang'o ni ma en concrete evidence mawacho ni ng'ato notho. Kata kamano Koome be nyosewacho nang'o ni mago to gina weche mawachore awacha to gima long'o manikono to onge mago gin weche ma miriamo manikono. Kata kamano sirikal be waseyudo ka tek bedo gi geno kuom weche mag obila kata weche mag thon nikech waneno kata mana ndalo ng'anyo ka mara sirikal wacho ni gin ji 6 manotho mara ji 12 to jononro to wacho ni ji 20 gi wiye mosetho. Koro ing'e ni tek ng'eyo ng'at ma wacho adier ka warire mondo wane nikech at the end of the day adier biro nenore nikech wede jogo be biro wuok oko biro nyisowa ni jowa manye wacho notho ka ngima kata jowa manye wachore ni ngima ka adier gisetho mawarito mondo kelgi. Kata kamano Koome to wacho ni obila makamano gin mana rumors weche mosebedo kara mana ka wachore kendo landre mbui ka be nyakoro Gajwang' nyalo paro obila ma pacho ka nowuok e piny Kenya ka dhi piny Ahiti chieng' tarik 24 mano mar dwe mokalo to gin tienga nyadi ng'enya mago mag obila nantiere rapid deployment unit mago mong'ere kaka RDU bade mong'ere kaka anti stock theft unit, general service unit, border patrol unit e kinde mamoko. Piny kanyo Hansel be nitiere omenda mar jodongo ma bende koro piny owacho osechiwo mano mar siling bilion 3.2. Jodongo chakre odiochieng' makinye gibiro bedo ka giyudo omenda mong'ere kaka Inua Jamii mano wach manoland kanyo gi Joseph Mutari men jagoro e bwo migawo mong'ere kaka Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs. Chenro mar Inua Jamii ni anto nomora nikech samoro idhi e gwenge kucho iyudo ka jodongo ndalo mane gitindo ndalo mane gin rowere kata ndalo mane pod gin gi teko ne gin joma ne samoro tiyo kata ne sirikal tiyo ne kata mana kembe opogore to ne gin joma ne nyalo yuto. Koro ka kinde osebedo mang'eny kuom gi ma ikgi be oseniano wayudo ka koro moko kuom gi ne chandore gweng kata kata gima ginyalo chamo onge yudo ka moko dak e udi moko mok be ahinya. Koro chenro ni ananeno ka en chenro ma bro konyo gima alamo ni kik mibadhi moro bede kik wawinje kia ni ng'ato odhi ondiko ng'at manigi higni 20
emoketo kata ka jaduong' nikech magi to waseneno katimorega kinde kata mana ka donors obiro Kenya ka iyudo ka onego kony ji ainagi tiyudo ka jok moket nyingi kanyo to onge kata mana weche mag donations mag sikul iyudo ka jok ma onego gini okony okony. Koro atemo jiwo jomo nie gwenge kuchocho kik wadonje mibadhi, wakonyuru jodongo joma pod otegno manyalo loso mwandu odhi adhiya tich omanya tich nikech omenda mabende kind thuolo mosekalo nitiere ng'ur mabende osebedo ka wuok nikech omenda ma jodongo yudo mar Inua Jamii en siling 2,000 tinyalo yudo ka jodongo bende wuotho kilometers maboyo mar mondo mi giyud omenda makama. Dwaro osebedi kicholo ne piny owacho mar mondo mi gine kaka ginyalo chwalo omenda makamagi kokadho e yor ong'we yamo. Piny owacho bende aneno ka wacho ni gibiro bedo ka gitemo mano mar keto mano e tim. Bende aneno ka Joseph Mutari bende wacho ni dwe mar aboro kopogore gi jodongo Nyakwar Mgejwang' bende gibiro neno ni omenda makama ochopo ne nyithi kiye kanyakla kod jogoeko mantiere koda ng'ol. Kopogore gi mano e ite mar adek weche motenre kod ng'anyo Nyakwar Mgejwang' nitiere rawera moro ka ineno tipone kanyo ite mar adek nyinge Brian Mike Kasain achiel kuom rawere Nyakwar Mgejwang' ma bende nochiel gi magina e kinde ng'anyo mago mag rowere ma bende osebedo kadhi nyime. Rawera ni hike tin en mana gi higni 19 kata kamano kaluwore gi weche manyien mabende osebedo kwa kelo Hansel rawera matin mogik mabende osechiel kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime en rawera mantiere gi higa 12 sana neno ka ma en achiel kuom rawere mabende notho e ng'anyo makama. Wach malit ni nek bende noriwore kod mbalariany eka notieko mana skul mane wacho ni klas 12 kendo noyudo B+ mano higa mokalo. En rawera mariek number 1 kendo ondika ni nego beno odonje mbalariany mar Jaramogi ma wang'eni ni gwenge mag Bondo kochacha. Ike be pod ne tin ne ng'at ma koriko oyudo pande pod en jahigni 19. Ma en wach malit ahinya nikech ka koro wawito joma pod tindo kama nye ane liel moro yo Siaya kochacha ma Ogai Raila Odinga nye wacho ni en wach malit ahinya ka waiko rowere onego beni joma dongo ma ikgi osenian ema tho to ka wang'iyo sani to waneno ka rowere be tho ahinya to ma ring'eno kotho kata ni tuo kotho kata mana ni ajali moro to thani koro en nodhi ng'anyo mamuol en ok odhi kata nodhi gore gi polis ok odhi kata nodhi kwelo to kuma nye odhi e ng'anyo mamuol no ema magina oyude. En gima liti ni nochiele gi magina mana meters machuok mano kowuok mane Narok Police Station mano chieng' tich ariyo mano mar juma mokalo kalore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Wang'ino bilo osebed kiseyo kod tiyo kod oteku mathoth men mana achiel kuom rawere Nyakwar Mgejwang' 24 ma bende koro iwacho ni osetho kalore kod oteku mathoth ma bende obila notiyo godo. Malo kanyo e ite mar adek bende aneno ka riwruoge mopogore opogore oduche manyoro ne giromo ka bende giseyo jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya nolando ni oikore mano mar twak kod rowere kanyakla kod riwruoge mopogore opogore. Gin koro gin jatend piny Kenya ni were gi twak wadwa action ket gik misebedo kiwache tim. Wach ma kamano nitiere ite mar adek. Aparo ni kinde mag luongo twak osekalo nikech wase temo twak e Kenya ka ne watemo bang post election watemo bang election ma 2013 2017 watemo nyaka BBI mago gina twak ne watemo nyaka gi wach weche mag finance bill makoro nyo kiroko ni twak ne nitie but kata kamano pod waneno ka bang twak no sirikal pod dhi timo mana taro gi gima nye twak owacho. Koro sani gik ma Gen Z wacho gin gik ma very plain and open. Achiel kuom gi en ni jok mane gi mibadhi okwak e sirikal okonego wabed gi twak e wi mano kaka minister CS mar agriculture mage jok manyagi ndiko kanyo nango ni mage jok modoro no thi choko mano ok dwa twak gik mga ina ok ochuno nyaka iluong ji mondo twagi. We just want action. Kani nyiso jopiny ni wadhi deal gi corruption chak gi example ma gisendiko ni piny kanyo nango ni mage jok madwaro nango ni mondo odhi dala mondi ka wabiro giwacho kanyo be ni mondo twak obedie gidwaro nango ni obila manyo neko manyi iwacho no oneko e ng'anyo bende pok waneno ka otwe kata kamoro
Jo ng'anyo to aneno kotwe moseter nyaka e kot. Jok manyo dhi ng'anyo. Kata jo maundu be manyo timo maundu e ng'anyo. Be waneno kosemaki moseter nyaka obila manyo oneko to pok waneno ka koro mage gik maneno ka Gen Z gi joma dhi ng'anyo wacho ka ni ok wanyal kata kamano nyaneno ka riwruok mopogore opogore be nye jiwo gi kanyo. Nye nitie Law Society of Kenya, nye nitie Kenya Medical Association, nye wan gi Kenya Union of Journalists, gi grube mamoko. Gijiwo magi kata jo kanisa nye awinjo ka wacho nang'o ni kata ka waluongo twak kata gik ma rowere gi dwaro nyaka kete tim nikech nang'o mano twak dhi bedo matek mondo bedie mondo twak obedie dhi bedo matek. To mag tio timore nyakor Mgejwang kinyalo paro chieng' Ngeso kana jatend piny Kenya nolando ni jokanyo mano kamiti mar jokanyo 100 mano mong'ere kaka National Multi-Sectoral Forum nego bed ni ichuogo mano mar mondo mi twak chakre mar mondo mi giwinj dwach rowere e pacho kana nego bed ni nyinge makamage chwalo kapok oromo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 ma bende wantiere. Kata kamano we warita na kaka okang' makamano biro bedo kadhi. Kotendre kod weche motendre kod ng'anye ite mar 5 odiochieng' makawuono nyakor Mgejwang Gen Z rowere kaluwore kod chenro maggi ne gwacho ne gimiyo oganda ma pacho ka holiday. Ten adier nyalo bedo holiday mochuno kaluwore ni jopuonje mamoko ok nyal bedo ni dhi skul, jo ohala samoro ok nyal dhi skul, gibiro bedo ka giloro dukni. Wira nitiere hashtag moro ni Occupy CBD Tuesday. Rowere wacho ni gibiro bedo ka gitimo ng'anyo mamuol kapod gimedo sundo sirikal. Ansel ng'anyo makamagi kana nochako ka bende rowere na sundo piny owacho kaluwore gi paro mar chik mar omenda. Sani koro rowere wacho ni piny owacho kaluwore kod singo mana gimiyo jopiny pok gichopo e singo makamago. Giwacho ni poor governance, unfulfilled promises, kanyakla kod medruok mago mag mibadhi. Odiochieng' makawuono bende en ng'anyo. Gima gidwaro maduong' en ni sirikal oketo wach mane giwacho, singo mane giwacho e tim. Mane gima gidwaro malong'o. Made be ni sirikal osetimo mano. Ting'eni koro ng'anyo ni onge tiende. Nikech finance bill nidwaro nothich oko, kane sirikal othicho wach no oko, sani ok gidhi ng'anyo nikech wach ma finance bill no. Sani gidhi ng'anyo nang'o nikech mibadhi olo wa Kenya ka. Sirikal nochiwo singo ni bang' ndalo 90 gidhi timo nang'o, gidhi golo osuru moko, gidhi bero gik moko kaka thieth, gik moko kaka somo. To waseneno kata mana higni 2 mosekalo kata mana penj kaka inono Kenya ka negi question mark maduong' mang'eny ahinya. Waseneno kata mana pesa monego bed ni chwalo ne sikunde. Jo headmasters wuok oko gi principals wuok oko pile ka ywak nang'o ni pesa ni pok ochopo. Nyicha wawinjo ka nang'o ni pes secondary onego bed ni dhi malo, idhi medi ka jodok e tam mabiro gidhi yudo ka pesa monego gichulo odhi malo. Gik moko kata mana thieth dhi yudo. Ok en tich mayot. Sani waneno ka koro okel SHIF. Koro jo Kenya penjre ni ang'o pogruok kind SHIF gi NHIF en ang'o? To ere tiende kelo gima nyien kar bero machon cha, losrosa machon cha mondo kik ng'eni sami kelo gima nyien mateni wachako kendo matini ni pesa moro kendo pod dhi tiyo kendo neno nang'o ni ma succeed. Just improve man nitiere cha. Adjust tweak mage gik ma jo Kenya wacho. To magi to timore ka nyalo paro round table. Iwacho ni media round table kata mana twak mabende jatend piny Kenya nobedo godo gi jofwambo chieng' Jumapil gotieno. Nowacho ni noikore mar twak gi rowere kamoro amora mabende ginyalo dwaro ni gitwagie. Nikech nowacho ni kudwaro ni atwag kodwe mbui mane mbui magu mabende osebedo kutiyo godo moriwo mano mar TikTok gi X-Space. Anaikora mar twak kodu. Kata kamano odiochieng' makawuono nyakor Mgejwang bende biro bedo kwang'iyo ni kaka ng'anyo makamano biro bedo kadhi mbele. Iwacho ni Occupy CBD. Giwacho ni gibiro bedo ka gibede ndara nyakor Mgejwang ka bende ging'anyo kotende bende gioteku mathoth ma bende obila notiyo godo mar chielo moko kuom rawere magina. Kopogore gi mane ite mar 6 wameduro rido kanda winjma. Iwacho ni nengo mano mar mor tedo nyakor Mgejwang mor tedo wacho ni glycerin, margarine, mano mo ma ijawiche makate kanyakla kod nengo mag sabun nyalo medore kind thuolo mabiro ni kaluwore kod osuru manyien ma bende piny owacho nochuogo kata mana noketo ne mwandu ma bende igole pinje maoko mano kaluwore kod nengo mano mar crude oil ma bende oidho. In short gima sirikal nyiso ka ni nengo ma chiemo dhi idho kech ka nengo ma modhi oseidho chiemo nyaka idhi. Nengo ma sabun be aneno ka owach ka ni dhi nikech glycerin
emitiyogo e sabunde mopogore opogore kata mana sanitizer ma walogo godo wasanitize godo lwetwa ka wasemulo chilo bende dhi medore. Iwacho ni odhi medore kaga atamalo 10 ma onyalo wuok kaka koro motedo nyalo wuok from 326. Koro piny Kenya moketo kwan atamalo 10 ni crude oil mago mabedo imported nikech crude oil wuok e pinje maoko kabiro e pacho kae. Oketne import duty mana duty miketo iketo ne mwandu mikele e piny kaka wa pinje maoko. Atamalo 10 ni nyalo tero bech mo lita achiel kowuok siling 326 nyaka 300 almost gi 60 kujo mano almost siling 30 gi wiye momede wi mano ero. Kata kamano ang'eno bobedo matek but mae en opportunity ma sirikal mabero pure e piny ka. Sirikal nochiwo singo ni gibro miyo ji koth palm oil, ging'uo ka puro sunflower gidhi jiwo, ging'uo ka puro njugu mopogore opogore maloso modhi ne gidhi jiwo. Ma koro ne en opportunity, ma it is an open door ma sirikal kata mana ka sirikal owuon ok nya timo. Gijiwo organizations mopogore opogore ma konyo ji e gwenge ka. Gimi jogo support, giketnegi lwasi malong'o nikech sirikal kik ne anani gine ma nyaka gitim. Inyalo time through other organizations ma jiwo pur e ginani e pinje mag Kenya ka. Koro piny Kenya bende koro ruore gi pinye kaka Uganda. Inyalo paro piny Uganda bende higa mokalo ne giketo kwan atamalo 10 mago mag import duty mago ne crude palm oil. Kata kamano warito neno kaka nengo makamago biro bedo kalokre mana kaka Hansel oswacho Nyakwar Gajwang, nengo makamago nyalo medre gi siling 30 nikech sani lure gi mafuta mara mor tedo ma bende inyiewo. Sani lita achiel hiuse nengo mar 359. Mano wacho ni 326 mano average mano dwe mar auchiel. Koro nenore ni dwe mar 7 makama modhi makamago inyalo use nengo mar 359. Mano kaluwore gi brand mopogore opogore. Eite mar 7 Nyakwar Gajwang nitiere report moro ka maling'ling ma bende apis auditor general mano Nancy Gathungu nolero maling'ling kotenre kod manure kata fertilizer moro manego bed ni nachopo ne piny Kenya. Nitiere fertilizer moheo tan 564 mana piny Russia omiyo piny Kenya ne gidonate ne piny Kenya e yor nono. Ng'eni mbolea makamano nokochopo e pacho ka wachore nolala iwacho ni e deep sea. Mbolea makamano nokochopo nolala poya nono. An benyo wapenja ni kwani wan gi jopur moke deep sea kucho ma pure e deep sea. En tan 564 ma tonnage maduong' ahinya ma kipenjre niya ma olal te. Nikech kinde ka kinde waneno kaka kata mana lori ting'o tan karibu 10 gi wiye. Koro penje ni magi loche adi molal. Nikech kana somo sigana makama kaluwore kod apis auditor general ma pacho ka tans 564 ka iloko e omenda ma pacho ka nenre no kwalge e deep sea. Ing'eni kigolo piny Russia ki compare kata kuma piny Kenya gi piny Russia map nitiere bor. Ting'eni nyaka ti fertilizer nyaka kete meli ka biere pacho ka. Koro ki translate 564 tons mag fertilizer makamano. Omenda makamano nyalo bedo siling $194 mano mar Kenya ka kinyo value mano mar market price gi sani nikech wang'eni kilo mano kikete gi kilo 50 e gunia ka gunia obed siling 6,000 nyalo bedo siling $197 ma bende piny Kenya nolala kamano. Nonro pod dhi nyime mar yango ni fertilizer ni en nodhi kanye nikech nolala nokochopo piny Kenya. Ting'eni ma gima lit ahinya nikech en fertilizer ma pod ro. Matiende ni pok okike matiende ni kokike pe pod nodhi golo fertilizer mang'eny. Koro ma kokike no kokike koro doneno ka ne en raw fertilizer ma pok olos makare. Mano ne en tons 564. Koselose ma koro jopur nyalo yude e bombe mopogore opogore. Nodhi lokore tons 1,643. Maka piny Kenya uso gomenda mare mar Kenya shillings to bedo siling wayudo godo siling million 197. Mai emidhiero mokwako jopur Kenya ka nikech sirikal wacho ni wadwa support jogi but kata mana gimo biro donated ema wacho kata mana wacho dongo ma pes jodongo cha chala gi fertilizer kae. Piny mar Russia ochiwo fertilizer ni di ukonyuru godo jopur miuru jopur mondo ukonyru go to gento gima timre ni jomoko to sekwalo fertilizer oselalgo e deep sea. Koro gima penjore ni
dibede ni fertilizer ni emane kendo embe noduogo bedo adulterated ma ochopo ne jopiny kaka fertilizer makuoyo manyicha waneno kae. Dibede ni en the same saga mane waneno scandal ma waneno kani. Onyalo bedo achiel manokwako jopur kanimiyo jopur fertilizer mabandia nyocha kaeni. Mane penjo maduong' nikech apis Auditor General to wacho ni mbolea ma kamano piny Russia nochiwo ne piny Kenya higa mokalo. Koro nego bedni nono matut mar yango ni kuma nolalene ng'ama nokwale to ka nokwale dipsi ng'agini manokwale. Wadhi mapiyo piyo Hansel nikech aneno ka saa achiel ero oseromo. Be saa achiel oseromo nego bedni Joyce Oduor donjo gi twak e chenro mar Opiny. Ne koro mga jongi somo ite mar 7 mano mag gazet mar Daily Nation. Bende biro bedo kisomo siema ma bende kanise bende koro chiwo ne piny owacho. Piny owacho bende koro jiwo jatend piny mar mondo mi harambe kata mana choko mabende osebedi kitime kanise mar mondo mi othi choko. Ite mar 8 nyaka mga juang ogai mar doho Martha Koome bende odiochieng' manyoro noloso kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila ma pacho ka osebedo ka tiyo godo. Ka bende en bende nosiemo obila biro tiyo kod oteku mathoth. Kare mano mar katiba kare mar 37 oyiene japiny ng'anyo e yo mamuola. Nyenya ko wuog oko mo ojiw duonde ochiw duonde kendo ojiw ywak ma jopiny osebedo go e wach mag nek gi tiyo gi teko mang'eny kinde mag ng'anyo. Ma area neno ka nyochiwo example makare nyowuok kaka jatelo e piny ka nyowuok kaka jatelo mochung'ne weche mag do e piny ka mondo timang'o opar ne jo sirikal ni gimotimo ni en ataro mar chik. Jang'anyo Kenya ka ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo ma samo ka dhi ng'anyo cha unless naketho gir ng'ato kata nego ng'ato kata hinyo ng'ato eko nego be ni imaka, but ka timo gik ma inago nadhi adhiya ng'anyo mamuol to onge tiende mondo sirikal oti kod teko mang'eny. Nyicha waneno kaka nyichi ikuo ji gi pi moro marakwar cha igo ji gi tear gas, polis rodho nyaka jofwambo iwacho ni koro jafwambo to tim ang'o. Polis rodho nyaka jong'anyo moko gin giting'a ting'a simu ma oting'a simu gi bandera ma en gimotimo onge to polis goya kanyo. Nyono kata nyidendi moko e dho parliament pok gidonjo kata mana e parliament. Aparo ni manyo jiwogi ma gidonje parliament. Koro mane gima wacho niya nyotimo gima longa inyaka maketo duonde ka. Nikech ang'eyo osebedi kata mana kise kinde mosekalo. Hansel agul nindo kamana inya kuom bedo koda e nonro mar gazet. Ne koro mga juang aneno ka dakika osekadho 5 tok saa 1 mar okinyi gi kanyo bed makelo wa giko mar nonro mar gazet. Hansel aneno king'iya dibed ni nitiere gi wach moro ma samoro na remi godo. Nikech gazet mar The Standard kanyo ro nanyise nyakoro mga juang ondike kanyo gi dho liech ni between a rock and a hard place. Mano kaluwore kod oteku kata mana chal matek ma bende koro jatend piny Kenya kadhe. Ka nido thuolo bende ite mar 3 gazet mar The Standard isoma na sigana mano mar johera moko hanene miyo makamano nyinge Rose Adikin ma bende notudre gi jahera mare mano kokalo mane yor ong'we yamo pokoro mo gi ng'ato to gitudre tuda kanye yor ong'we yamo to dhioro mo kode e piny mano mar China. Mandago bende nochope doho bende odiochieng' manyoro kaluwore kod omenda mar siro sombo jopuonjre mano mar siling bilion 1.1. Kido thuolo bende gazet mar Daily Nation e ite mogik nyakoro mga juang idhi somo weche motenre kod somo. Penjo nitiere kotenre kod grade mar 9 ma bende ipenjo ni wadong' mana gi dweche 6 kende to wachope giko mar higa. Dibed ni grade 9 ni infrastructure gedo nyithindo biro bedo katimo nade. Joyce Oduor nyakoro mga juang oseikore e yo makoni kod kocha mano mar donjo gi twak e chenro mar Opiny. Ite ma iye bende nyalo neno weche motenre kod tuke, weche motenre kod weche matimre pinje maoko bende nitiere ka. En mana ni thuolo ema bende nong'adowa. Joyce, diwach ni isikre yo machal nade? Odiochieng' ma kawuono aneno ka jopiny osechako ka penjo ni ng'anyo osechako kosang matimre. Sharon, mana kaka iwache no bang' thuolo matin kende wabobedo kwa donjo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny okinyi ma kawuono. Wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya wang'eno odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar rowere mago midendo kanyo ni mag Gen Z biro bedo ka occupy apeyni mopogore opogore pacho kae. Kata kamano ang'eni jofwambo magwa biro bedo kobeda kicha e kor gwenge mopogore opogore mar neno ne gi occupy kata gi chopo e apeyni mopogore opogore kose oyo. To bende par ni nyaka sani koro rowere mag
Gen Z nitiere kod dwaro mopogore magidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto oket kare. Mago duto abo bedo ka atwaka kod welo mosechopo e studio kae okinyi makawuono. Antiere kod welo adek, antiere kae kod John Yaya mano janon weche mag siasa, Eric Okeyo ma en ja siasa kaachiel kod Kennedy Obuya mabo bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokale yor lony manyasani mar Zoom. Gibo bedo ka ginyiso ni nyaka sani piny Kenya ochomo kanye, geno nitiere kose oyo to ng'anyo mosebedo kwa neno biro konyo kose oyo mane twak mabende abro bedo ka bedo godo. Sharon erokamano ahinya ominya kwarom gajonga ka yo matin Joyce Oduor biro gi twak e chenro mano mar piny warom kendo e chal mar fwambo. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ire Nyasaye kaka skiza chieng' mare, takwayi mondo dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa modwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. They prefer Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore.
Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakora Mugia Jwang en dakika 14 tok saa 1 mar okinyi machiegni network marwa mokwongo. Okinyi makawuono kama twako tudore kod chala mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ka bende chieng' Jumapil, mano midhiambo mar chieng' Jumapil, ne wawinjo kata ne waneno twak mar jatend piny Kenya William Ruto mano bedo godo kod ute fwambo e kar jot mare mano buore Nairobi kae. Weche mopogore opogore kata paro mopogore opogore nyaka sani podi medo tucha otudore kod twaka makamano. Mago duto timore kinde mar were mag Gen Z. Podio ramo ni gibro bedo ka giwuok oko, ka ging'anyo, ka gisundo jatend piny Kenya William Ruto mondo ochop moko kuom dwaro magintiere godo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende giwacho ni gibro bedo ka ging'anyo, ka gibedo piny e apeyni mopogore opogore e pacho kae. Ka bende mano en moko kuom weche magidwaro. Mana kaka inene wang' jowi mari kanyo, chenro mar Gen Z mano mane gipango jumani. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 2 ma en tich 2. En odiochieng' magiyange kaka chieng' sikuku. Ne giwacho ni gimiyo jo Kenya holiday. Jo Kenya duto mani kodgi biro chokore e apeyni duto madongo kendo biro bedo pinya e lama. Mane chenro mar were mag Gen Z nitiere godo odiochieng' ma kawuono. Penjo en ni kinde makoro gipango chenro mopogore opogore mag ng'anyo, bende chenro makamago biro bedo ka nyago lemo. Bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka chopo dwachgi kose oyo. Mane wach modwa twake okinyi ma kawuono ka achiel kod weche mopogore opogore mapodi timore pacho kae. Mar mondo mi wane anene to nyaka sani piny Kenya ochomo kanye. Okinyi ma kawuono Nyakora Mugia Jwang abo bedo kod welo adek mabo bedo kwa twak godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka. Antiere kod welo 2. Wendo achiel biro bedo ka tudre kodwa ka entiere e yor Zoom. Antiere kod wendo mokwongo Eric Okeyo jasiasa. Oyawre Eric, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre Joyce, achiew maber. Erokamano kuom bedo koda. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo mar 2 Nyakora Mugia Jwang antiere kae kod John Nene. John Nene en janona siasa. Machiegni John, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber. Machiegni twak. Nyakora Mugia Jwang wendo mar 3 biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kokalo e yor tudruok manyasani mano mar Zoom. Mano Kennedy Obuya mabende en jasiasa. Kose tudore kodwa e yo makare to en bendo biro bedo koriwore kodwa e twaka achiel kachiel okinyi ma kawuono. In bende Nyakora Mugia Jwang kamoro amora minenowa inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile. Ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ ing'isa ni Kennedy Obuya ose tudore kodwa gi sane. Oyawre Kennedy, chiw nade okinyi ma kawuono titudri kodwa ka intiere kanye gi sane? Kennedy, chiw nade okinyi ma kawuono kendo machiegni twak?
Aya, kata kamano nyalo bedo ni podi nitiere ng'ikruok matin kod Kennedy, to mana kaka ineno, en bende nyaka sani koro osetudore kodwa kata oseriwore kodwa e twak okinyi makawuono. Adwano chak twak marwa yanga okinyi makawuono, wachak kod twak mano mar jatend piny Kenya mano bedo godo chieng' Jumapil kod ute fwamo mopogore opogore pachoka. Achak kodi Eric Okeyo, kotudore kod twak makamano, nyaka sani nyalo wacho ni piny Kenya ochomo kanye. Bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho gigo ma jo Kenya nego mowinjo gi sani. Eric. Joyce erokamano. Mokwongo yiena kapok aduoko penjono mondo aor ote mara mar kuyo gi lit ne jogo mowito rowerni 39 sani koro en ayanga ni magina onego dhano 39 ok 6 manyiche kero chakogo, ok 19 manyicho chope, to koro gin 39. Mad Nyasaye chiw jip kod kwe ne familia go, to gi dhano 627 mane ute ang'enge koni koda kocha maricho gi nye en mana wuok oko ywak ni ngima obedo matek, to gi jogo ma pod imanyo gimane osiptende. Kaduogo e penjo mari, William Ruto ker marwa masani lao higni 2 e apis, nyo wacho gi dhoge man but ume ni joma wuoyo kata mapange yoru communication nyogo e piny. Nyo chako wacho ni migao mare mar cabinet kumoting'o ministers gegi bende nyogo e piny. Yawuot Kenya matindo gi be nyoringo modonjo e parliament magibedo kanyo magikoni gi occupy parliament. Sama president wacho ni cabinet ogo e piny, communication unit mare ogo e piny, kipenje kaka ji otho to en owacho kaka ohendni olwar. Nyiso ni jopiny yie margi kod piny owacho mar William Ruto osedhi. Awabed ni wadak e pinje maoko manyalo gi oseidho malo. Gima timore e Kenya sani oseromo jatelo mar piny goyo sirkal piny, kata mana en owuon dosebedo kende owuon molamo mowacho ni gini katek to kare kikarit 2027. Nekech gima timore e piny ni poko timore. Ng'anyo kata mag siasa ma jotend siasa Raila Odinga, Kalonzo gini oseluongoga pok ochopo kuma nyithindo gi ochope. To nyisi ni nyithindo gi finance bill nye gichako ga chaka ging'eyo gik mang'eny mag mibadhi madhi mbele e Kenya. Omiana wuoro ni kata kawuono tich 2 pod wan gi ministers mawacho ni gin mag sirkal, pod wan gi jogo miluongo ni PSS mawacho ni gin mag sirkal, to wuon piny owacho no osekoni gi go e piny. Korka kori John Nene, karwaki e twak okinyi makawuono, ni wawinjo mano twak ma jatend piny Kenya William Ruto nobedo godo chieng' Jumapil, mano midhiambo mar chieng' Jumapil. Bende nen twak ma oyangi ni jatelo nyalo chiwo ne jopiny. Bende no nyiso kata ni piny Kenya wantiere kod geno maneno ni lokruok obedo. Inyanya to kotudore kod dwaro mag rowere mag Gen Z osebedo ka chwalo. Erokamano Joyce, kaka wadwa wacho waoro ote mag lit na jogo ma owito nyithindo ma pod nigi geno ma mbele. So gigore ne lokruok. Rembgi ok bidhi nono. Mar ariyo, king'iyo jatelo mar piny, podo kone ka, yani podo kone reality mar gima dhi mbele. Nikech en podo moka gi ni en koma ber. To piny mangima oseneno ni en kuma rach. Nikech nyithindo masani, gima duong' sana en ni onge gima rach kaka isomo michope ogao maduong' kaka university, in gi degree, kasto ikoso tich. Nikech
samisomo, by the time ichopo university, koro ichako somo global systems. Manyiso ni yani Kenya ka isekadho, regional systems isekadho, koro ichopo e piny mangima. Obwongo ni mako system mangima. Sama in gi degree, kidhi America nyalo tiyo, kidhi Russia nyalo tiyo. Kata wan mane watimo institutional management. By the time ma ichopo third year, koro timo global systems. Koro ki nigi rieko gi te, tiduogi bedo gode ot. Nyithindo 50,000 wuok e university kaka higa, to tich onge. To rieko be in go. Alafu, ing'eni ndalo machon, ji nok ne, the world was not a global village. Gik matimore oko, no okwane. Lakini sani ki everything ineno ka counterparts, jo mbeseni, manoko, through talent, girieko gi dhi mbele. To in ng'amo somo mariek, to ibete ot, tich otami. Tok ni Kenya ok nyal loso tije, Kenya nyalo loso tije, en mana ni jok mwaketo in charge jotelo, monengo ket ngima ji obed maber, monengo ket systems utine jopiny, gine ma gichako gikwalo mwandu mag piny. Koro gini en gima odonjo iye matut, ok en gima jatelo onengo brush, owuondore ni ok ne reality. Koro kanyo chipenje tineno ka en pod omoka, ji kone ni finance bill neno rach. Teno wacho ni ni gino wawito gima ber mapoko dwarone. Mar ariyo, president wani, ananeno ni okoriek be. Rieko okoriek, leadership bokia. Nikeche, okinyal oriambo be kotit. Kata mana kanyo wacho ni, ogolo bilion 346. To wacho no dhi kwayo trillion 1. Kwano ging'eno ok donji. Seche moko nyalo bedo ni bilion 600 mano nego bed ni holo, koro bilion 346 mane finance bill nego bed ni kelo ni ema koro idhi hol bende, komede bilion 600 mano nego bed ni holo. Bilion 346 nogole e budget mane dhi wuok e taxation, ok mara hola. En budget mano dhi choko. Mara hola ing'eni ni kando. Koro wacho ni sani agolo bilion 346, tadhi holo trillion 1. Yani embele TV, ineno ka jatelo timo that erratic mistakes. Nyalo bedo ni jogo masumo ne paro ema oninde tich kosang'o matimore. Jatendwa ni king'iye, aparo ni ok obed advised. En ng'ama chiwo chogo kinyindo timo gigegi. Nikech king'iyo ji nyocha wuoyo marach sana ewi David Ndii. To David Ndii nyocha ondike Twitter mare ni ere kaka inyalo advise dictator. Ing'eni David Ndii gimoberega, en kamoro amora mikete nowacho pache. Ok inyal soye e box milorne. Koro jatendwa ni ng'ama advice onge. Wawinja ne Kennedy Obuya bende ing'isa ni nyaka sani koro seikore yo makare kendo nyalo twak kodwa achiel kachiel. Oyawre Kennedy Obuya kendo machiegni twak okinyi ma kawuono. Chieng' Jumapil ne wawinjo kaka jatend piny Kenya William Ruto notwak kod ute fwambo. Kwachako kata kwa dhi mbele kod twak marwa. Twak makamano mane jatend piny Kenya William Ruto bedo godo kod jopiny. Bende en twak manyiso geno ni piny Kenya nyalo bedo kod lokruok. Ahinya kotudore kod gigo mosebedo katimore pacho kae. Nyaka gisani wang'eni ji 39 osewito ngima gi, nitiere ji mathoth ma odong' kod hinyruok mago mag lisasi kaluwore kod ng'anyo mane obede pacho kae. Kata kamano kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo kaloso ahinya to chieng' Jumapil bende nyiso geno ni lokruok nyalo bede pacho kae. Obuya. Erokamano ahinya Nyamerka, Joyce. Mokwongo yiena amos ni kwara Mogajwang' mawinjowa kawuono e program mar chal mar Kenya. Amoso bende jotwak wetena osiepa Eric Manera, Eric Okeyo kanyo go odo machielo mantie kanyo. Gima osetimore e Kenya ka wige mokalogi en gima buok ne an kaka janyuol, en gima buok ne an kaka jasiasa kendo kaka janon siasa kendo kaka jakenya. Onge ng'ama nong'eyo ni vijende nyalo wuok oko e Kenya ka kiwango mane giwuok godo no. To mano en puonj ne wan josiasa ni onego bed ni
joluono go ng'eyo ni rwath nyako ringo chwer. Onego bed ni kata kwatimo gik moko to wang'eyo ni nitiere kiwango monego bed ni wagike. Omiyo kaluwore gi gima notimore, aparo ni en wake up call ne sirikal marwa mar Kenya gi jotendwa mondo mi gibed joma dikore kendo gichiko itgi ne jopiny. So agoyo erokamano maduong' ne party leader mara, en Dr. William Samoei Ruto. Mokwongo kuom winjo ywak vijende kod jo Kenya mano kawo or reject the finance bill modwoko ne wabunge mondo mi wabunge bende othiche oko. Kendo agone erokamano kuom yie mar go mbaka kod bede duol kod vijende ma Kenya mondo mi gitwag ka ing'eyo to Kenya dhi mbele yo machal nade. Mano ero an kaka Obuya aneno ni it is a great achievement ni already ker marwa ose show willingness ni oyie winjo pach jo Kenya kendo yie twag gi jo Kenya mondo mi ng'eni to Kenya dhi mbele yo mane. Indeed, adieri man duk en ni wabunge, thoth wabunge magwa mag Kenya Kwanza ogoyo wapiny. Mano does not mean ni wabunge mag opposition mag Azimio ogero jo Kenya. Bunge generally osedhi kod wa Kenya mar chike gite gigi kali bunge. Chike gite ilosi bunge. Mano omiyo ni the arm of the legislature mabunge marwa onego bedi ma en wake up call. Donjo mane nyithindo go donjo gi bunge movaran parliament. Nyiso ni jo Kenya osejok gi timbe mag wabunge marwa. Mano omiyo aneno ni building Kenya as a nation en requirement monego bed wuok oko kaka jo Kenya irrespective of our political affiliations. Wariwore mana kaka nyithindo koriwore mondo wang'e ni to mokwongo Kenya element ma Kenya akani. The state of the economy ok en gimo chakore sani. Economy en gimo osebedo marach for some time now. It is on record ka jalup mar ker ne wacho ka ne gibedo sworn in Kasarani ni wakawo sirikal ma idero onge gima nitie. Ang'o omiyo jowa ok dwa interrogate ni to pesa mar Kenya ma sirikal Kenya Kwanza ywak chakre chieng' swearing in ni. Nikech sirikal sama bedo handed over nitie transition government. Transition government en joma golo sirikal e lwet sirikal mawuok kod sirikal madonjo. Nitie gimiluongo ni balance sheet ma sirikal nyaka obed interrogated gi sirikal madonjo. To inyisogi ni ma e kaka chal mar uchumi chal. Adaparo ni mano en gima no inform speech mar Rigiji kane wan Kasarani. Ang'o ma mono wabunge interrogate, ang'o ma mono gipuonjo jopiny ni indeed pesa mar sirikal for the last 3-4 financial years chal kama. Mae kama Kenya nitie to mae kama Kenya nitiere. To Obuya ka ng'adi matin. Mae pesa mane giweyo. By proof. Obuya ka ng'adi mana matin. Iwacho ni nyaka sani in kakiloso nyalo bedo ni seyo jo od bura. Tadira wang'e ni nyaka sani od bura jatend piny Kenya omako mafuanda. Kata kamano, iwacho ni jatend piny Kenya osebedo ka winjo jopiny. Penjo en ni nyaka bed ni ji tho kose ng'anyo ema ji nyaka dhi ng'anye ko winj ji kosa ang'o matimore. Nikech wanyalo wacho ni tok ng'anyo mano bedo chieng' tich ariyo mano kelo thoe mag rowere mopogore ema gikone jatend piny Kenya nogoyo bade piny. To magi duto timore kata bedo ka nosebedo ko winjo milome ka ji wacho ni wabo bedo kwa dhi ndara ka wakwedo paro mar chik mar omenda. Yor ng'anyo ema owinjo to ji nyaka tho eko winj jopiny. To jod bura momako mafuanda ere kaka jod bura nyalo konyo jopiny to jatend piny osemako gi mafuanda Obuya. Erokamano ahinya. Anto jod bura makir nyalo mako mafuanda ok ang'eyo nikech jod bura ok bed form gi jo Kenya Kwanza kende. Mondo mi parliament obed parliament nyiso ni nitiere side mar opposition gi side mar the ruling party. Mane ma omiyo wan gi leader of minority kod leader of majority. Okanyal yie ka jo od bura wacho ni ker omako gi mafuanda nikech
wantie gi 3 levels of government. Wantie the executive headed by the president. Wantie gi the judiciary headed by the chief justice. Wantie called the legislature headed by the two speakers, the Speaker of the Senate and Speaker of the National Assembly. Kero kinyalo mako arms mag sirikal gitema fuanda ka onge participation and willingness by stakeholders from these various arms of government. Mana wamiya wacho ka jachir ni ker marwa, yes, onge en dhano, nikech onge dhano mok nyalo bedo gi nyawne, but an adwa ng'iyo berne, the strengths ma en godo. The arm of government machielo ben the legislature, both the opposition and members of the ruling party gisegoyo jo Kenya piny nikech ka nitiere gini kapok oteri ne ker mondo odhi reject billing, gini nowuok kanye, owuok e parliament. To king'iyo mos wayudo ni nyaka majority mag members mag ODM nitie manogo yes, nitie members mag party mamoko mopogore gi UDA manogo yes. Kane riwo siro ok ne gin majority Obuya, ne gin mana joma tin kende. To kiwacho to kuma chadiera wang'eni Kenya Kwanza mantiere kod kweth mathoth e od bura matiende no mak gi mafuanda debe noko mag gi mafuanda gin bende ne giwinjo dwaro mar jopenya kapok gikalo paro mar chik mar omenda. Ero kamano taduke penjo mipenja mokwongo chien kacha ipenja ni to gibed ni ker rito mane ji nyaka tho kata ji nyaka ng'anyo. Adwa duoki ka jachir ni ng'anyo en gima rieyo piny. History mar Kenya ka ng'anyo osekelo lokruok mathoth. Mano emomiyo higni machien ndalo mar Moi ng'anyo ne en gima ne chik ok oyie. To jo Kenya nong'anyo ka onge ratiro mar ng'anyo. Mane section 2A nobedo repealed ka no introduce multi-party democracy e Kenya. Miso ni product mar ng'anyo okelo lokruok. Onge president mapok nong'anye e Kenya ka. Chakre Kenyatta nong'anye ne 1966, 1969, 1972. Moi bende nong'anye ne throughout from 1980 Moi ong'anye ne nyaka 1997. Higa ka higa every election season ning'anyo ne Moi. Nokomono Moi tur mago bade piny ma iwinji ni to duond jo Kenya wacho nang'o. Kibaki ne ji ong'anyo ne ka, Uhuru ne ji ong'anyo ne, William Ruto sani ji ng'anyo ne. To nikech piny ok ger gi ng'at achiel, whatever stakeholders, jo piny gin stakeholders, wabunge gin stakeholders. Gima important ni to binyalo winjo nikech president en dhano, binyalo winjo ni mibed ng'ama magibedo gi mpaka, mibed ng'ama nyalo bwok, miwacho ni debed ni gimoro nitie marach ka. En mana ni an kaka Obuya pod asiro ker Ruto lwedo ni omed winjo jo Kenya kendo rom gi vijende gi stakeholders te kod jo kanisni gi dinde duto mondo mi owinji ni to Kenya mondo dhi mbele. Jopiny winjo malit machal nade to ere kaka Kenya nyalo bedo recollected madwok back into the track. Aya Obuya ilero kanyo makare enye studio maru e county ma Nairobi ka antiere kod Eric Okeyo jasiasa kaachiel kod John Nene mabende en jasiasa ma watwak godo kwantiere godo e studio ka. Eric iwinjo kanyo kaka Obuya loso kanya kasani koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto sebedo ka winjo jopiny. Bende adiera no sebedo ko winjo jopiny nikech adiera gino momiyo kata nyaka sani koro rowere biro bedo ka wuok oko odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni mokwongo giwuok oko ka giparo jowetegi mowito ngimagi ma nyalo bedo ni romo ji 39 mosewito ngimagi nyaka ng'anyo ma kamagi ne chakre. Mar ariyo giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto sebedo ka riambo, osebedo ko wacho ni tumetenga, tutafanya, tunaenda kufanya, kata kamano pok rowere oneno gigo magitimo. Bende adiera ni winjo jopiny kosen mana wanyalo wacho ni singo ma ochiwo to kochop singo makamago. Joyce erokamano. Kennedy Obuya
en osiepna mar higni mang'eny ahinya kata kapok odonjo e siasa. En ng'ama aseng'eyo higni mang'eny kaka jalno matin moriere. Otiyo kaka MCA mar Daima kae, ne en jalno moriere. En ng'ama min gi wuok Nyakawa, en okewa. Oledhi mar UDA ni emokethe. UDA ni kare en tuo mar oledhi, oketho nyathi Obuya ni, ketho tikle. Nekech Obuya wacho kang'iyo TV, to kendo in be ing'eno Obuya ni ania Nairobi ka, oneno mana piny tek nyaka owuok ka en e ot. Nekech Obuya ok nyal wacho ni William Ruto pok omako bunge mafwanda, Obuya chak wachi ni William Ruto to ng'ama ber, Obuya chak wachi ni bunge to rach. Ok mane oleth UDA ni. Nekech wang'eyo maber ni bill mar finance mar higa 24 ni nyowuok e executive. Ok nowuok ir minister CS mar finance. Ok motere e committee ma bunge. Then committee okete e floor. To ji te ong'eyo nyaka Obuya ni wajumbe mag Kenya Kwanza gi iluongo ga State House tinyiso gin dhugo ne gini yes. Ka gisewuok e State House giduogo e bunge gigo gimo wachne gi cha. Sani seneno ka moko kuom gi sani koro nyia lewni magindiko ni jopiny wenwa uru nyagoyo yes wena uru. Pok aneno mbunge mar Kenya Kwanza manyogoyo yes mosewuok moriembo matoka modhir jopiny kuma nyicho yiere mowacho ni endae ane ofisa ma CDF ka nyagoyo yes. Kennedy Obuya goleth UDA no pod wacho ni nyaka wajumbe mag Azimio bende mang'eny ni nyogon yes e bunge. Ok gikadha dek. Onyisa kata chiel manyose dok dala moluongo jodala moko ni endae an ka nyago yes. Kennedy Obuya wacho ni ng'anyo nomol ne nikech oseng'any Andalo Kenyatta kane pod onge. Kennedy Obuya wiyo wil ni kawuono history ma Ruto make en ni e higa achiel gi dweche 10 mag tende pok ochopo kata higa 2 e telo. E higa achiel gi dweche 10 mar tende nyithind Kenya oseweyo chama mowuok mong'anyo modonje e lejiko mare. Mano history momek marach kabisa. Ma bedo en tago ya gwetawa. Mano Kennedy Obuya ok ne, en oneno ma Moi, oneno mar repeal. Ma Moi cha ne en single party. Oleth UDA omono Kennedy Obuya ng'iyo gini maler. Oledhi cha en tuo. Momiyo nyiche nan kamoro dala, mon wacho ni yawa. Ja UDA Oledhi, ja UDA Jamibadhi, ja UDA riambo moloyo Kijuku. Mone mawacho dala. Ni Kijuku yande riambo, to UDA riambo kawuono molo Kijuku. Sirkand ni, rachne achiel en yadho pes jopiny. President bende ng'iyo wa e TV moyie na pis mar jaode onge katiba. Togolo ne bilion 1 higa ka higa. Higa achiel ni osegolne manyidhi 100 milion 700. Vote ne moro ni luongo ni confidential milion 800. Mar chiwo mit belie no Obuya geregi. Mondo gibigi wuogo ka. Mani tij pesano. Obuya geregi ibro no kasa ni kose wuoyo ka. Wang oseringo kamoro kacha. Odhi omiye mit belie. Ket koro owuoyo. Jopenjo nyithindo gi penjo. Okine ka piny wang' to Speaker Wetangula pod luongo bunge mondo dhi okadh vote mar approve mondo kel jolweny e street. To bunge yalo in camera. Bunge to tong' yal nade in camera. Camera nyiso ni koro olor ne japiny, olor ne jafwambo kod keyo. To gima gikadho ni to dwa biro affect japiny. Mano bende Kennedy Obuya wacho atano osiro William Ruto. Jo IMF wacho niya, tend William Ruto ni yadho pesa yath nyamina nega. Mano Obuya sira. William Ruto achiel ni okawo ji ministers chiko yie ne 23 Joyce. E ministers 23 gi William Ruto nigi PSS
jotelo mag jogoro mongirore 55 matim ang'o? Mabe do no en ataro mar chik. 55 gitim ang'o? Kasto ochako kawo ni joma ng'ado ne rieko. Joma ng'ado ne rieko 20 gi wiye kotelnigi gi David Ndii oketgi e sirkal tich job group U. Job group U nyiso ni en principal secretary level. Job group U komi barua mar tich kawuono timigi check mar $50,000,000 pes jo Kenya. Mia $40,000,000 dhi nyiewogo ot. $10,000,000 nyiewogo matoka. Ng'at mawacho kariambo ma en e job group U mapok okawo peswa moing'ado osuru $50,000,000 okwerane ka. To miyo wachopo Spika Wetangula ni en okawo $40,000,000. To nyi neno ka mbunge moro mawuok e Murwa Dikir moluor Joanna Ng'eno wacho ni wajumbe odak e ndege gionge ka. Gisiko Amerika, Singapore, kure. Gigo abal to ginyiso jo Kenya ni gi benchmark. Ere manyose benchmark moduogo ka monyiso wa gimoro. Emomiyo wachopo kama William Ruto achiel mar jo UDA go buya gi nini. Wacho ne President Joe Biden ni wan gi police maberie miwuoro mong'eyo tich ma Haiti waingo, Haiti wadhi loso ni. Koni to giwacho ni gidwa luwo chik. Court to sewacho ni wetero police Haiti. Ento kona police nyaka ter Haiti gidhi rito kwe giber giingo kamora mora. To kenjwa ka. To dichieng' achiel tok nyithindwa ng'anyo gi simbe mag smart. Gi pimodho. Gi andka chief. Tiluongo Wetangula ni manyo bunge moko ulora gicha mondo ukadh mondo waket jolweny. Koro nyithind Gen Z to miyo Kenya ok nyal rit gi polis nyaka kel jolweny. Haiti titere jolweny. Nyaka kawa midhi bar wiya eka winj weche mag Kennedy Obuya osiepna machon nyaka nyodonje UDA. Wawinje John Nene be kik wawe oko mar twak ahinya. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni weche koro liet. Kaluwore ni nyaka sani iwinjo kata kaka Obuya loso. To bende kaka jatend piny Kenya William Ruto no loso ahinya tok goyo penya. Paro mar chik omenda mano mahigani. Koro nowacho ni paro mar chik mar omenda mahigani en gino mano nego be ni kelonwa ber. Kata kamano wacho ni jo Kenya osewite oko matinde ni budget bo bedo kod deficit mano mar $346 billion. Bende no puoyo jod bura ahinya to mago mane ochuoyo kokgi kata mano siro paro mar chik mar omenda. Penjo nyalo bedo ni adiera tok jopiny wito paro mar chik mar omenda. Bende jopiny biro yuaga ng'e nikech mane gima jotelo osebedo ka ng'iso ni oro dong koro ok nudwa finance bill ubiro yuaga ng'e jo puonje mag JSS ok bindike tich. Pesa mar CDF biro dok chien. Bende nadiera kusen mana gigo ma ibuogo godo jopiny mondo jopiny o feel guilty ni yawa ni koro nwalwaro gima ber nang'o. Mokwongo Joyce wantiere e lokruok. Jo siasa osebedo kariambo ne jo Kenya. En miriambo iwacho ni gi dho ngere ni political correctness. Gimo bura temo wacho kanyo. Sani kaka joma tindo wuok oko ma gikelo lokruok. Koro jo siasa nyaka chak wacho adier. Ok sugarcoating things, being political elite correctness koro dhi rumo sana. Mar ariyo, king'iyo president wani gi jogege, gionge rieko mar tero uchumi mbele. Gin gi rieko mana mar choko pesa, kasti kwalo pesa. Ineno? Omiyo president wuoyo e finance bill. Finance bill neni mokwongo. Noko ochoko yani opinion mar ji. En gima ne gindika e boardroom, kaluwore gi situation mantie sani to gi kaluwore gi gope moseolo. Jatelo ni kwa mede ndalo e ofis to ngima dhi bedo matek ne jopiny Kenya. Nikech mokwongo en gi budget ne en 3.9 trillion mane budget manondiko. Gowi ma wan go en 10 trillion. Domestic debt ma wan go 5.2 trillion. Apenji ni aja ber. Ka in gi gowi moloyo pesa ma in go, ere kaka ngima ni nyabedo maber? Nikech gowi e gima nyalo miyo idonje bwotande odi. Ine odi to jagowi ko bire dhot ti donje bwotanda. Gowi ok en gima ber.
Koro king'iyo kaka chenro mar Kenya ringo sani, Kenya mondo mi obed maber dwaro jatelo maneno mabor sana. Nikech budget onego ndiki mondo create robust economy. Ok ni ng'iyo mana tax to gi gope midwa kwayo oko. Kenya ka nitiere yani natural resources mang'eny sana. King'iyo kaka koro wati gi Nyanza wa. King'iyo lake no kende wacho ni is a multi-billion dollar resource. Lake bineno. De wan gi jotelo mariek. Ikawo pesa matin ma in gono, tichako yao uchumi. Ok ikawo pesa tisoe mfuko. Kidwa mondo mi uchumi odhi mbele, itiyo gi pesa strategically, iyao uchumi. Kikawo sani bilion 5 kende. Tidhi gode Lake Victoria. Lake Victoria sani koma joluo lupe kod. Silt opong'o. Emo mineno kiringo gi ndege tineno ka en green. Manyiso ni lake is fertile. Gik moko ti. Sama gimoro ti e lake, rech ok nyal dak kanyo nikech rech dwaro oxygen mang'eny. Koro rech ringo kadhi koma tut kocha kor Uganda kucho. Manyiso ni koro jowa koni wild catch sani ni piny. To mae gima jopiny otegemea. King'iyo silt no kako se build for many years. E bwo silt kanyo nitiere organic fertilizer. Fertilizer mineno kosiko kowacho ni okelo fertilizer nini. Fertilizer ni scandal maduong' moloyo gimoro amora. Sani ka koro ji osechako wuoyo e weche moriere ji wacho adier. Onengo koro sani Auditor General gi jok ma anti-corruption gi jok mariek ochak unearth the real corruption madhi mbele sirikand Ruto. Yani fertilizer ni emikwale molo. Sani kanisomo gazeti makawuono, fertilizer moro ing'eno lale nam. Yani ji pod ng'anyo ni endara, to gini pod gidhi mana mbele gi kuo. Onge lokruok mosetimo. Fertilizer mano konywa go koa Russia, oselale dier nam kamoro kanyo onge. Nyocha ka gichiwo fertilizer marach. Kendo manyocho kel maber mondo o top up gisekwale inamo lal. En koro fertilizer no knya yudi. Koro king'iyo kaka ng'ani pango sirikand ni, gi pesa matin mochoko gi, ngima mar ji pod dhi bedo matek sana. Pesa mochoko ni okrom. Nyithindo ni endara kucho nikech gionge tich onge. Pesa onge circulation e Kenya kasani. Kiwuotho gotieno, Kenya was a very robust economy godhiambo in the middle class area. Sani neno ka jo middle class bende ni endara. Manyiso ni onge pesa e circulation. Nikech ng'ani gimikwongo timo kidonje sirkal en ni chulo domestic debt. Mondo jok motimo services to the government tenders ang'ogi ochul pesa. Ko pesa ni kochul ko kantie circulation. Anakia kata economic advisors ma advice ng'ani. Koro en pesa manochoko mokwongo cha, economy already strain, gikao gisoe mfuko. Koro onge pesa circulation, ko ji winjo matek mok berber. Koro mondo ming'ani otan economy round, okapar ka en gi rieko no. Nikech ok ni ji kia rekod mar president masani, sirkal temo sebedo kotiye. En scandal after scandal. Kamora mora modonje en kuo after kuo. Onwawe ni samoro ka koro ka otelo, to nyalo loko kite. Okoloki. Koro aneno ni ng'ani, ok nya puonje, onge gima nyien modhi timo ne jo Kenya, ngima pod dhi bedo matek, Gen Z street demonstration gi dwa dhi mbele mapok berber. Debed ni ong'ama riek no nyalo kawo pesa to keto kuma nyalo tan economy round. Kaka na mi mfano, kigolo silcha, to kidhi piny yudo organic fertilizer, the best in the world. Sani the world climatic changes olokore. Sani the whole world is going organic. Onge aja mar dhi omo fertilizer Russia. Igolo fertilizer mane bwana ma Lake Victoria cha. Kas still woko nam. Ineno, mano chako economy chako bedo robust. Ji chako yudo tije. Kidhi Northeastern iloso water systems. Economy makono chako bedo malo. Budget monengo ndik budget mar public budget mar run the system main go sanini. To nengo bede gi gimilongo ni ideal budget. Manyalo yawo economy mondo create more opportunities and more jobs. Rieko no okane ka jalango ni nigo. Eric Obuya duoki etwaka okinyi makawoni winjo kae mano Kennedy Obuya.
Iwinjo kaka Eric kaachiel koda John oloso ka gintiere studio marwa Nairobi ka okinyi makawuono. Kata kamano nyaka sani koro kata kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso chieng' Jumapil nowacho kanyo ni apisi mano mar Mikai mokwongo, mano mar First Lady kaachiel koda apisi mano mar min od jalup jatend piny Kenya nyaka sani koro wacho na apisi makamago ok bibed ka iketo negi omenda nikech wang'e ni mag apise ma onego bed ni kawo omenda mathoth ahinya. Apisi mar Rachel Ruto nonego bed ni miyo omenda madirom milion 696.6. Opisi mar Dr. Mano Dorcas Rigathi nonego bed ni miyo milion 557.5. To magi duto wanyalo wacho ni ochope kaluwore kod kaka jopiny osebedo ka sunde ewi budget mare maduong' ahinya ma koro nyaka sani nosomne jo Kenya ma jo Kenya nowacho ni biro bedo ka bembogi kod usuru. Penjo en ang'o momiyo nyaka koro weche makamagi gik maonge katiba iketo e budget ma pacho kae to jopiny ema winjo ka gino thung'ogi to gin jogo mantiere e sirikal gimedo mana winjo maber. Obuya. Erokamano kapok aduoki mano imiya right of reply. Ayieni. Erokamano. Awinjo kowada chak gi owadwa John Yaya. John Yaya sounds very resourceful and I easily fall for good brains. John Yaya twak mari ber and en gima nyalo konyo Kenya. Looking forward, ibiro wena namba nir baba na Americo keo kanyo irwang no urna. Mondo wa share ideas on how to move Kenya forward because ngato no wacho ni two heads are better than one. Gima dire kodi John Yaya any you dispute taking of debts by the government. Olo gowi. Equally, you dispute taxation. And gima dira ni jo Kenya wairo double speak. How I pray ni wabed joma realistic gi situation matimore ka. Nikech pesa mirano godo migepe mag sirikal. One gadieri ni uchumi marwa osebedo marach for some time. Nyaka ne Kibaki uchumi marwa nobedo stable kana jakom ne prime minister to Kibaki ne president. Banga akanyo sirikal mane riko keo manir baba na odonje gi osiepne mo Uhuru Kenyatta. Kanye mano kumi gi kuo chakore. To gima dwa nyiso owadwa Eriko Keo mokwonga no keo chula baba na no keo Kandaria. Koro by extension podano keo. To in ne rani ke chinner baba na kinde ngamo osiepa mageni. Gima biera mokwongo ni nyalo wacho national TV nikech ing'e ni ngama nosetiyo machiegni gi sirikal nikech nitiyo OP office of the president tiyo go Uhuru higni 10 nitieko. Adwa mana nyisi ni wan sani tinde ok wadhi e TV tichulowa kane udhi e ndalo cha ni chulo sani tinde mano onge. Machielo osiepna Eriko Keo adwa ni mondo wabed honest. One in ngama you are a security and safety expert. Kerin gilonye yo mamalo mana kaka an. Gima dwa nyisi ni to continuity of a nation. Our sovereign identity kaka jo Kenya. Nitiere steps makwa kao they are going to be irreversible. One, Ruto en dhano. Mana kaka Eric dhano gubuya waduto wan gi nyawa kod berwa. Gima duong' moloyo onego wabed mang'eyo jopiny kod vijana osiwuoyo. But kwa dhi mbele gi ng'anyo wadhi push Kenya obed gi miluongo ni anarchy. Eriko Keo wadwa John gi in Joyce gi joluo wetena. Gen Z ng'anyo tang'o mamono interrogate gi sawa gi ng'anyo replacement mare mar Ruto en ng'a as president. Are we ready as a Luo nation? Be wan gi ng'ama oseiko ni ka Ruto wuok. To ng'ama odwa keto in place. To chik moyienwa keto ng'ato in place. Ng'ama chielo, ng'ama dwa benefit most e ng'anyo ni en ng'a. Eriko Keo ng'ama nigi lony e weche mag security. Gi nono security. Onego be ni ng'iyo imiyo gini that other eye. And my prayer is, was to push the president to the corner. President ose accept mu winjo. Ne jo Kenya osiwuoyo.
Mokwongo, wach maduong' ne nitiere tax budget. Tax budget ni osebedo set aside mosekete oko. The most important thing as Kenyans onego wabed gi proposals. Nito ker bed gitim gimiluongo ni public participation. Winj pache jo Kenya, joma riek machalo John Yaya, kaka pache mawinjo mochiwo malin kaka wanyalo rebuild our economy. Mago are the solutions mwanyalo miyo sirikandwa. To kwa keto gisiayo ji, gisiayo tulo, gisiayo jo Kenya. Because nyithindo gi nyalo be overboard. Because one gi countries ma youth uprising, one gi Egypt, one gi Libya, one gi Somalia. Countries gi not be overboard, ma to date, they have no country. Gini gi countries ma dongere wacho ni Banana Republic. Wacho kendo nyamera ka kwayo jo Kenya gimuolo kendo kwayo joduo ni osebedo marach. To be wanyalo lose nikech sirikal iloso kod bura, iloso kod twak, iloso kod mandamano be. But kata mana mandamano nyako bed mandamano ma is within the law. Wase push kerwa moyie motur, moyie nodwa winjo jo Kenya. Wanyalo dok piny mwawachi ni wamiye benefit of doubt. Because kwa push gina ahinya. To kara the best thing monego tim, Eriko Keyo, wachak interrogate county governments miwuok e Kisumo. Nikech kama wuok e Homa Bay nitie ywak ni sirikal Homa Bay nyoro naneno ka EACC ogodak e od Homa Bay, od governor. Ang'ome magi ok wawuoye kwalo mikwalo go county governments makaluo kod counties mamoko. Konyalo interrogate all arms of government and all sister governments. County governments called the national government. Kikwa focus kende, nwada focus kaka Ruto de dala, to governors waweyo. Kenya rach otop nyaka office MCA. Sirikal kabero disbanded, wawe focus ni Ruto should step aside. Wa focus ni kare, Kenya otop, josiasa tema Kenya, including Obuya Gidi Kokeo mani TV ni. Kich mago bijingin josiasa. Wa step aside mondo mi Kenya luong fresh elections. Nyaka governors, nyaka MCAs, mondo jo Kenya yud jotelo manyien. No we mana push ni Ruto step aside. O step aside, ng'ama donjo en ng'a. Are we ready? Erokamano. Aya, aneno ka Eriko Keyo nitiere wach ma ili kanyo. In benda mi right of live reply. Kalore kod kaka Kennedy Oloso. Erokamano. Kennedy Obuya okoloso barach. Anyisi ni eno jana ma asetiyo go higni mang'eny atiege. Emomiyo ineno bith kama nyatiege. To gimowe wacho, we wuondo jopiny ni Ruto nyotur. Ruto nyokotur. Nikech ng'amotur ok nyal wacho niya ni wabunge gi manyogo yes gi emochako luongo e kar jot mare to nyooro gi mond gidhi gi go yes gi pamone achiel kuom gi wacho no migi mit bilie ka koro duogo kod gi kar jot mare ka koro wacho ni gini koro rach koro aduoke awinjo jo Kenya awinjo jo Kenya kendo jogi chak pamone to seche go jalup ne wacho Mombasa kucho na ng'ama nochulo Ruto wacho ni nitie ng'ama ncho chulo ng'anyo ni manyosiayo jogi jalup ne to wacho na wan ma wan gi tabu omiyo waluonguru gini for what it is ni largesse and luxury spending gidho luo iwacho ni yaka mwandu mantie e agulu e tuo mar oledhi ma sirikal ni nyobiro go adhi wacho piyo mondo ang'adi Joyce e cabinet kae ang'ama riek I'm a professional ang'eyo ni okanyal luongo nying ng'ato kae ng'ama onge but e cabinet kae nitie ji ariyo ma kawuono ringo gi Mendera ma kano odong' dwe achiel to gibedo ministers achiel nodong' gi fees balance e school kuma nyithinde some mar 120 mondiko chege post dated abich kawuono owilo ndeke gi seche gi wuoch matamre gi nono mano e yako aguch piny owacho mawuocha achiel kuom gi dwe achiel kapok obedo minister
romo nyaka koda mwago mbaka, nyithinde ne dhi timo penj, weche ne tek matin e skul. Kawuono giwita 300,000 400 piny maru. Mano e yaka gulu. Nitiere migao mar sirkal miluongo ni Kenya Urban Roads Authority, KURA. Nicho timo tenda mar chiegni bilion 30 midusa moro nye pimona. Tenda no obedo cancelled ka bidders ready to duoko documents. Maling wacho na ni pesa no chako duok e agulu maduong'. Magie yako mwawecha. Tapani katieko Joyce. Kenya osechopo kama koro nyaka wa interrogate Constitution of Kenya 2010. Wasechopo kanyo. Ng'anyo mar nyithindo gi ajiwo kabisa ane tok nyithindo gi. Wa interrogate katiba no nikech ang'o ok osebedo kotayo yo makare kosikethe. Abiro kanyo. Yawuota ariyo gi nyithi university omiyo gine gigi, gine Gen Z go. Awuoyo kaka janyuol mar Gen Z. Nyithindo gi osekadho wa magiriek, ging'eyo molowa. Gimomiyo wacho ni wa interrogate katiba mar Kenya 2010 and interrogate yot wan dhi referendum sani. Kipenja Kennedy Obuyo wuoyo kayo koni thurgi Homa Bay nyoro neno ka EACC odak e od gavana. Anta penjo niya. Wawe dhi e ofuku mar japiny monde wa finance allegis extravagant government. Wadoge 2010 constitution wapenjre niya. Be waromo gi counties 47. Kanye mwachake gombaka. Be waromo gi counties 47 koso waduok gi piny gi bed 20. Be waromo gi senators 47 gi women rep 47. Be waromo gi wajumbe 350. Kanyo kwadoke mwachake mbaka mar ratiro. Mwapenji president ni to kaka tibo yieni minister 23. Jogoro mongirore tidhi e 55 omang'o. Okibed gi jogoro mongirore bende 23. Ndalo wagi Uhuru Kenyatta. Jagoro mongirore mar arita kwe gi chief gi passport. Ne en achiel. Niluongo gi dho ngere ni Principal Secretary for Interior Coordination of National Government and Citizen Services. Kawuono in gi osiepna Dr. Raymond Omolo kaka jagoro mongirore morito weche police gi weche chief. Akete monde japiny owinje. Dho ngere en Interior National Administration. Monde jaluo winje orito police gi chief. To samo bede office no, police onego jo Kenya 39. Moko bende wuok thurwa kuma wae kode. Konindo, benindo tere. To wan nyaka gimoro be ni jagoro mongirore mana mar passport. Dongo nego riu gi achiel. To kata ka koro nyathi dalawa ni nywakogi. To nywakogi to wapenye na obila miteleni nyo nego nyithind Kenya 39. E higa achiel gi dweche 10 mar bedo ni jagoro mongirore kanyo. Koro magi gik monego wawuoye batapani dok piny wawe donje ofuku japiny. Japiny yuak ofuku ne osetuch. Wangi spending mar sirkal wane positions maonge tiegi mondo waduok piny. Adwa nasoma ni moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalo no kinyi makawuono kapok awinjo pachi John Nene nikech joneno magwa matwa kodwa e Facebook amontiere live kinyi makawuono gin bende gichwalo paro kaachiel kod ote mopogore kinyi makawuono. Pauline Nyarpita wacho ni wawe uru changanuisha oganda gi mpangilio matayari giseketo nikech kitambo Kenya chop kama entiere ni en nikech waserito matokeo maber to kata kamano Tend Ruto osemana bedo ka medo tayo ngima jo Kenya marach. Odhi mbele kwacho ni ngima peka to thoe ma aoyaye be medore omiyo ber ka odhi dala nyere waol gi empty promises. Jona Pidi wacho na neno makare Bunyala Road Upper Hill kae jo Kenya ool gi ni metenga nitatenga bilioni riambo kotit. Brian wacho ni we want a leader, not a ruler. William Ruto ok nyal bedo jatelo. An Brian kawuok Kisumu. Rogers wacho ni Rogers nyakwar Oyuyo from Nyakach wacho ni gima Ruto nyalo timo en duoko higni mag rutaya oduoga at 50 kata 50 mondo rowere oyud tich. Then cabinet mage
gin joma onge lony. Ruto choko usuru ma omed gi holo gope, to joma otene ema chamo, to jopiny nigi ngaji. Janeno moro wacho ni Ruto noweyo scouts mag KWS tich, kata nomayo scouts mag KWS tich. Kazi kwa vijana bende ogolo. Wan kaka Gen Z, Ruto sandowa. Bernard Anyach wacho ni Ramogi TV ma an Bernard kawuok Migori, gimalit na kabisa mamiya wuok kendo nyaka ang'any en wach mar gope machalo mag Eurobond. Pesa mar IMF nokwala, kendo joma ne okwale gi ong'e to ok nyal chamogi mondo gichul pesago. Podi dwaro mana ni japiny ma pesano nokokonyo ema mondo ochul pesani. Gini rachna gi rach manyaka ang'anya. Mano Peter Anyach. Commissioner Othira bende wacho ni amor gi chenro. Aparo ni piny Kenya osepodho, kendo jopiny nyaka ikre ne chandruok machalo gi ma osetimore e pinje moko. Wan gi bunge motop, wan gi ted piny motop, wan gi ute yalo buche motop, kendo wan gi kanisa motop. Ruto onego gwe tao mapiyo, waola. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyakora Mogi Jwang med mana chwalo ote makamago, abo bedo kasomogi ka wadhi mbele ko twak marwa. Kata kamano, yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo mondi, bang' yueyo abo bedo kaduogo wadhi mbele. Kik idhi mabor. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye ako na ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Okinyi kokinyi kapinyoru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai.
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo kinyi ma kawuono kama twak otudore kod chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, antiere kae kod Eric Okeyo jasiasa, John Nene janon siasa kaachiel kod Kennedy Obuya matudore kodwa yor Zoom bende en janon siasa. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae. Kapo ni inyalo chwalonwa ote penjo paro moramora kokale lai waduto te mag tudruok kinyi ma kawuono obedo kwasomo achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Kapok wadhi mbele kod twak marwa nyaka sani koro rowere mago mag Gen Z bende koro ne oyango moko kuom dwaro magidwaro ni sirikal ochop kare. Kata kamano jatend piny Kenya noseyango ni obro bedo kotemo mar mondo mi ochop dwaro margi. Moko kuom dwach Gen Z mana kaka inyalo nene wang' jui mari kanyo en ni jatend piny olung'eto mag doho. Wang'e ni jatend piny kinde mang'eny osebedo ka dhi ataro kod ng'eto mag doho. Mar ariyo wacho ni jatend piny owit oko lemo mag jolup jatend migepe kata CASS, owit oko apise mag mikai mokwongo, mar ariyo kod apisi jaoda jatend jotend migepe. Pesa apise go otigodo e ndiko jopuonja kod lakteche mago moko kuom dwach Gen Z. Dwaro mamoko gin ni ogol usuru mar udi, ogol nonro ewi kaka omenda mosejuogi jopiny osetiyo, oduok ne jo Kenya pesgi duto, ogol nonro ewi gope ma piny Kenya ni godo. Mage moko kuom dwach Gen Z magisebedo ka gichwalo ne jatend piny Kenya. Moro ni oket kare chenro mag IEBC e ndalo 30. Mae miyo gi thuolo kata mae miyo gi thuolo duoko pacho jod bura ma ok tima kare. Gidwaro mondo timne gi yiero manyien kosegol gi e kom, mano kosegol jod bura magilieko ni ok lu dwaro mar jopiny. Dwaro machielo ni gilu chik mar doho mano chungo tero obila Haiti. Nyaka sani wang'e ni nitiere obila mago maderom 400 ma osetere pinyno mar Haiti kaito duogo obila moseore pinyno. Koro gidwaro no duok gi e pacho kae. Dwaro mamoko ni ondik jopuonj mag junior secondary school e yo maongirore nyaka mane oriembe tich. E kinde ng'anyo lakteche mapuonjore bende ondike tich. Mago moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z. Osach jod bura kik kadh shillings 200,000. Jod bura ok nyal chamo sara maloyo laktar e Kenya masani. Ogol apisa jaod bura mar county. Osachgi omedne jotije sirikal mana apisi mar woman rep magidwaro ni owit oko kata ogol. Oduok chenro pidho jopuonjre skunde. Omed pok omenda ne sekta mar somo kod thieth. Apisa piny owacho owuoth kod geche, ndeke kata gach reru mar piny owacho. Mago moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z. Mago gik mane gindiko ni jatend piny Kenya kotimo to piny Kenya nyalo sudo mbele yo makare. Jatend piny owek mako mafuanda doho kod od bura. Jatend piny ogwe tao kuom uso piny Kenya ne jowagunda kod duol machiwo hola mano IMF. Mago moko kuom dwaro mag ojende kata rowere mag Gen Z. John Nene, mago moko kuom gima Gen Z wacho ni podi gibiro medo dhi e ng'anyo. Kochakoro odiochieng' manyoro ang'e ni in bende niseneno chenro magi ma kaka gipango lai magi mag ng'anyo. Dwaro margi bende ne gindiko maler. Kwang'iyo dwarogo bende gin gigo manyalo timore. To ka gitimore bende adiera nyalo miyo piny Kenya bedo kod lokruok kaachiel kod telo makare. Gik ma ojendego kwayo king'iyo 90% margi en tije. Gidwa tije. Ji onge tich. Ok inyal bedo gi ngima maber kokiti. Obe onge haja mondo isom matek kok inyal yudo tich. To
kaka inyochi winjo president kako wuoyo mane ma en gi teko mar duoko piny noseyie kaka mag golo first ladies ang'ono wacho ni mago odhi timo osegolo nyaka pesa gi e budget moko nyal nowacho ni odhi luongo multisectoral talks ji mondo giwinjre kaka gidhi timo gini lakini jomoluongo jomopango nodhi luongo ka ok nya konyo president mana kaka nachako nyisi Joyce mondo mi Kenya sani oti wadwaro jatelo maneno mabor ng'ama riek nikech there is a lot of shake up in the world kikiwe ni wach uchumi ni en mana Kenya ka kende wan gi war in Ukraine ma affect economies wan gi climate change wan gi America cho yiero janeko gimbende gi yiero janeko korgi kucho magi gik ma nyaka ing'i lakini king'iyo sani economy mar piny kuma pod oling man gi natural resources manyalo konyo piny mangima en Africa ka koro kiyudo jatelo mariek en jatelo makao pesa to kete kuonde manyalo yani miyo uchumi odhi malo piyo piyo jenzigi kopo ni pesa ma wan godo ni oket kuonde manyalo yawo economy sama wuoyo kodi ni African Development Bank nigi 2 billion moling alinga e account gi mar climate change nyaka nyocha nyeni donje sirikal okoti gi development partners Kibaki kano donje sirikal ne giloso gimiluongo ni Kenya Joint Assistance Strategy mano chako district stimulus programs maneno kikunyo ne ji ponds igero fish processing units edotero skunde bedo complex pesa ni duto tene aoko sama ichako a robust economic recovery money is not a problem nitiere pinje maoko man gi pesa mose develop mose dhi mbele molowa ikwayo technology kucho ti revamp nikech wan gi natural resources koro gik ma nyithindo gikwayo mar tije ok nyal tamo Kenya ka loso tije Kenya kae nigi gik mondik mabecho mar loko ngima ji e department ka department wan gi Konza City wan gi Railway City wan gi Vision 2030 wan gi component in every department jatelo ni nyalo nyisi ngosetie sirikal makoponi okete pesa tinena nena ka ngima ji chako lokore nyithindo gi achiel nyoro nyawuoyogo owacho ni en nyaka nyuole pok no bedo gi interest e siasa sani koko bedo gi interest e siasa nango nikech before gik moko ne dhi mbele osomo otiyo young people don't care about politics they just want to live a good life ing'eyo gidwa mondo gima gitimo baba gi kani gi pesa min gi nigi pesa gigi onge gima gidhi timo e street to sami neno ka nyithindo mathindo mapok otegno kata kipach gi majority magi pok onyombo kata ka nyalo biro makao bullet e ndara manyiso ni gini odiyo jo Kenya gini omako ji afwanda ji winjo matek iwinjo koro mondo ng'ani to kwang'iyo wiye kaka wiye chal ng'ani onge rieko mar create businesses onge rieko mar create job opportunities onge rieko mar loso economy otine jopiny koro kaka idwa konye ka ema dhi bedo matek nikech ong'iyo mana gi kidonje sirikal tu chiemo systems mopango en mana mar chiemo gik mineno no chako kia innovation kia keto first lady kia mago mana yore mag kadho gi pesa mondo ochiem iwacho sani wan ok waluor ng'eni sani Gen Z jokluor sani osewachore ng'eni wariek marach kumineno osewachore ni trips manyien dhi oko gi en oyawo mana businesses ne family ne ok ni odhi konyo jo Kenya a president going for a diplomatic meeting mondo create opportunities ne jopiny ok mag mila gi you can't just fly in Korea kasti duogo ni sewuoyo ni jo Korea dhi ochalo mana ng'ama pache nyathi mathin ni asewuoyo gi koro dhi yudo tije Korea governments don't work like that this is a development economy you can't just walk in and come out ni president okono dhi miyo jo Kenya tich he looks very bad in the public eye he should now know ni otiyo ne jopiny otiyo gi joma riek mondo koro policies madhi tiyo oti maber Obuyo wacho wach ma serious gini ng'eno yawo Pandora's box corruption is ingrained from the top to the MCA's office that is very true kanitiere ot mokoso ne jo Kenya ot mofail Kenya en senate ji ng'eno kne senate emomi power mar oversight to senator anado wacho anokaluor senator wachak gi Nairobi e business hub mar Kenya senator Sifuna onengo bed ni ng'iyo ni to Sakaja tiyo nango gin young people manyocho yier mondo ta Nairobi
Sakaja kane wuoyo e TV kane winjo manifesto mare kaka odwa timo water systems, ang'o economic development ma Nairobi, waste management, ineno, nowuoyo maler sana. Emomiyo nwamiye kura. Sifuna onego bed ni fight to see ni Nairobi tiyo. Ok onego bed ni obedo ni Ruto kia otibore nade, kia odhi e liel odhaore kucho, gi joluo kucho. Mano ok tije. TJ is Nairobi working for Kenyans. If it is not working for Kenyans, onengo benua neno face mar Sifuna ko wacho ni pesa mano onengo kete pi odhi kanye, pesa mano onengo tim kama odhi kanye. The same should be appearing to young senators in Migori, in wherever. Waneno ka mane gimomiyo wanyange ni devolution tiyo kosokti. So the rot in the government system is bad. Dwaro rieko mamalo. Tana nyisi onge rocket science. Sirikandi ni ok nyal loko economy ni malok ngima ji. Style mar ingeni gima wango iji kaka jatelo wacho Ruto sane dweche 20 kende mosetiyo. We can see the way he's planning things that we are flopping. What the flop maraj kata kako ndiko budget gik mo priorities, policies ok en gima the revive economy, en gima the sink economy. Ok ni wadhao ni wadhao ne wa advice ni tim gima ber. Yani Africans are intelligent. Ginge gima ber, but gitimo gima rach deliberately. Kwalo pesa, diverting money into your personal accounts, okay, gimo nisome degree, okay, nisome masters. Most of these people in government now are masters degree holders, professors, nini. To gitimo wrong things, nekech corruption. Inano, koro gini en wach, oyawa wach matut sana, maji onengo uwo maber, ngani onengo bed advice, okwadwar kako bwe wacho nwa dhie Banana Republic. You never come back. You see countries like Yemen, Sudan, Somalia, Liberia, Sierra Leone. Teka ni inano civil government mawangone. Wibo yuwago kata Ruto no kopo ni waketho system ni. Kwa the military. Tell me in history which military government has ever developed any economy. Nothing. Military are not trained to develop. They are trained to guard. Most of the military ok joma rieka inyama nyalo run economy. Koro kwadwa dhi that direction. Ngani kadwaro mondo konye, odhi omany government of national unity mondo gichak bedo soba. To ni owe kende kama ni Ruto oter Kenya mbele. Wadhi gore piny mapok midwari ne. Kennedy Obuya, anno kwa dongi thuolo matin kende tu atieko twak marwa okinyi makawuono dwaro mago magaro were mag jenzi mabende wasomo kanyo. Bende gin moko kuom gigo minyalo tim e yo makare kendo ane lokruok e pacho kae. Mokwongo wanyalo wacho ni mano golo oko apisi mar mikae mokwongo ka achiel kod mano mar od jalup jatend piny Kenya. Mage pesa ma jatend piny Kenya William Ruto sewacho ni ibro bed kigole budget. Kata kamano nitiere moko mapodi rowere go dwaro. Bende inyalo chop gi kare mar mondo mi piny Kenya odog kod kwe ok ni juma ka juma kochopo chieng' wuok tich chieng' tich ariyo to koro chuny ji dang'ni ji kia ni ng'anyo bro bede yo machalo nade. Obuya erokamano ahinya. Adana duoki kaka janyuol. An gi Gen Z go abich. And kata moro bende ni machiegni koda ka. Tembo keta te sirikal to badwo gima gidwaro. Adwa nyisi nyathiwa ni president marwa nyaka winj wach nikech en be ojanyuol. Kopogore gi bedo ker ojanyuol. To views mag Gen Z gin gi kata cross, gionge josiasa, gionge religion. Kwayo mara ni ker mondo mi owinj kwayo mag nyithindwa. Kendo ago erokamano kata nir baba na meni ke ok dwar. Abro mago erokamano ne ker nikech tur mano turo godo ne jo Kenya. Mani prayer mara Gen Z osechiwo kwayo. Ker osechiwo duoko ni oyie bet kodgi piny. An dakwa kaka janyuol kendo kaka ja Kenya ni wami ker a benefit of doubt mondo Gen Z oyier representatives manyalo bet piny kamoro ma gibed piny gi ker kod jok makonye rito sirikal mondo gichiw pachgi mondo ging'i ni to gichako gang'o nikech bura moro kata lweny moro demands cannot be met at the same time. Inyalo ketgi ni gibedo met systematically over time.
And so kama nyalo timore, I believe ni Kenya would be better. Kendo gimotimore Kenya ni dimio Kenya gibedo maber malo countries mang'eny e Africa ka. But this will only happen kwa bedo joma buok. Amoro go wadwa muwuoyo John. One, kuom ng'eyo ni Kenya is greater than Gen Z, than Ruto, than Obuya and you. Unity mar Kenya, the civil government mwa enjoy Kenya ka. Kapok iwuotho oko ineno pinje ma nosetimore ma civil arrest of the overboard ma jolwenyo okawo sirikal. Pinje gi onge, sani wan koda iti. Goyo sirikal loko loch omiyo iti sani koro watero police. To kapo dama ku break mandi, nado mana remind Eric Okeyo. Ndalo mane untiere kod Ker Uhuru Kenyatta. Nutero police Somalia, kendo nitie police ma pod nitie Somalia ma jo Kenya ka. Mago to kidwa wuoye. Amak break ke kanyo. Back to what you asked me. Nyamera, Gen Z odhi mbele. To gichak now, Ruto Ero say give in and is ready to listen and is ready to meet to get a solution for Kenya. Gidogo na office governors mag Kenya gi. Mondo gipenje na office governor gi. Mondo governor bed wangi ni begi yie bet kod Gen Z. Mondo gin bende corruption manitire county governments. Ginyiswa ni to gidwa timo nango. Because corruption of national government kende. One gi 48 governments Kenya ka. 47 county governments and the national government. They are independent and interdependent at the same time. Gima duong ni sirikende gete gin gima gaw mar konyo jopiny. Waket into task kata mana od bura. Kendo gima nomora ni Gen Z nomuocho parliament mok ging'iyo ni ma en opposition, ma en josirikal. Akwayo gi muolo ni wago gini to wadikre matin. Wamiu the voice of reason a chance. Wabed piny kor sirikandwa. Mondo Gen Z ochiw demands gigi. To ng'e ni chako gi mane. Mondo wami civil government marwa a chance mar continuity mar Kenya as a nation. To ka civil disobedience obedo overboard. Oyo wan wabedo ka waduto. Gini nyalo bedo cancer madhi chamo ji te. Cancer no nyalo bedo ni koro only the strong and the most ruthless will survive. Gini biro bet making'iyo Kisumo, kini Kondele, ja Kondele kidhi Kondele iko gichiwo pesa. Joma strong ema no survive. To gini biro chamo ji te maonge ni ma ng'at Ruto ma indie ni ng'at ja chama mane. An mane kwayo na. As a father, as a citizen, and as a patriot. Adwa na som moko kuom ote ma joneno magwa chwalo kinyi makawuono ka watieko twak maro kinyi makawuono kalore ni thuolo marwa osedhi ahinya. Ote makamago emanga som kaetanga miu thuolo mar mondo miu chiu pachu mogik ka waloro twako kinyi makawuono. Comedian Steve Ndege wacho ni Ruto oduoknwa chenro mar Linda Mama. Ote machielo Bob Mike wacho ni waweuri Ruto otiek tamne tukirudi kwa debe tumtowe. Mark Junior wacho ni Ramogi TV rupiny Ruto wek pimo wijo Kenya gi pima ng'ich. Onge kaka Kenya ni kod CAS mano 23 to jolup gi Ruto noketo 50. Jok modongi to gin jolup ng'awa. Odhi mbele wacho ni Ruto ne osingo ne jo Kenya gik mang'eny moko nyal timo. Ruto nosingo nyaka goyo simu nono kod free internet. Adiera en ni Ruto tich osetamo. Keto kanyo ni #Ruto must go. Gima hinyo jo Kenya ahinya gin MPs mane oyier kod UDA. Jok mokia pogo kata ber gi rach. Ng'anyo mar Gen Z nyaka dhi mana mbele. Wacho ni Ruto kik pani Kenya mare. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni Ruto ne o campaign kod miriambo gi dhok mamit nikech en an orator. Muma ondiko ni miriambo nyalo donjo ne dhano mamit ka sup mar Obambo. Odhi mbele wacho ni lakini ka dieri kuon bel yangore to jamriambo odhiera. Ero ndiko osechopo waneno ne onyiso Hasla ni sirikali dhi los mar mama mboga
mtu wa mkokoteni ero koro gibiro e parliament dwaro girgi mane osingnegi. Ayie kod gima jalony wacho mar duoko piny namba mar jotelo. Kenya dwaro lokruok maber, vijana dwaro tije manoreje Maiko. Mondi Oula bende wacho Ramogi TV, an Omondi kakria apenjo niya, Ruto nowacho niya jo boda boda obiro ting'o gi malo kod mama mboga gi mamoko. Sani gigo onge. Nyocha niwinjo kaka owuoyo ng'atno tugo gi jopiny. Wan Gen Z pod wabiro ng'anyo. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Ka joneno magwa bende koro wacho ni piny Kenya ok dhi mbele yo makara. Chak kod Yeriko Keyo wachni mogik ka watieko kaachiel kod paro ma bende jopiny chwalonwa kokalo e yorewa mag tudruok mana mapiyo piyo. Achiel en ni piny ok ni kare. Kawuono king'iyo oko, aidha ng'anyo dhi mbele, or jo ohala oloro dukni, nyiso ni Kenya ok ni kare. Dangi wang' William Ruto tere tong wang'e tanyise ni ogo sirkand ni piny, o dissolve cabinet, to monde kose dissolve cabinet gi government, to mana kaka Joe nowacho, the solution now may perhaps only be a government of national unity. Mae to koro nyako go piny monde kata Gen Z gi riek kamineno gi en ok ni gite gidwaro tij affordable housing maru ok nega Ruto bok yud gini eno siko mani ji tie affordable housing ji otero Korea nyithindo gi riek moko rano ala gimotim o dissolve sirkal o engage god gi space kaka nya giwacho cha o make disclosures magidwaro nikech ka nyathi Ruto ma ok ti tinde dhi arambe gi milion 3 Jumapil. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. John, wachni mogik watieko thuolo marwe morumo mana mapiyo piyo. Wantiere kuma koro ji dwa wacho adier. Adiera ni koro olo mana yore ariyo kende. Mokwongo walo chik. Piny ok nyal bet maonge chik. Lawlessness ok nyal tiyo. Walo chik kaluwore gi katiba manwandiko. Jatelo mwayiero maduong' mokoro waketo kaka symbol of national unity ma en president. Ene monyako lead by example. Olo katiba kaka dwarore. Mar ariyo, wuoyo ma Ruto dwa chako wuoyo gi ji kata ka en government ma national unity gima dhi bedo mbele ka. Gi robust economic recovery programs. Giwere gi low cost housing ma Ruto siko kawero ni. Bing'eni mano ger ndiere uru kapok onyiew. Gin gik miuso. Ok en gik mani ogero ne ji udi kaka sirikande maoko magero ni ot to miyi kifungu tidonjo. En gik miuso. Koro gik manyalo kelo tije mapiyo piyo. Ineno. Moloyo this political mess and systems magisiko go higa ka higa. Erokamano ahinya. Kennedy Obuya wachni mogik e bwo nyerere apar mana mapiyo piyo kwatieko. Erokamano ahinya. Agoyo erokamano ne jowinjowa. Aneno pachi jowinjowa en mani ng'eni puonjruok osiko. Kwayo mara maduong' en ni sirkal waseketo tesre sirkal mamalo wadoguru sirkal malocho gwenge ma county governments bende waket tesre kasto kik wawang' Kenya marum wabedu jok ma wacho ni pusi kidwa goyo to kilo dhot gi dirisa te iwe achiel ma kapo ni inyore ahinya to pusore godo. Koro akwayo jo Kenya gi nyithindwa duto gi jo siasa te ani the civil government mwa enjoy kawuono mamiyo sani wanyalo dhi street en sirkal maber. Kik wakethe bai ng'anya ahinya nikech wanyalo ng'anyo madhi overboard ma jolweny kawo gini. Erokamano ahinya. Kosekawe to onge od bura onge kot. Koro akwayo jo Kenya ni watur matin to sirkal bende obed piny kod nyithindwa mondo oyud a solution moving forward.
Erokamana inya Kennedy Obuya, Eric Okeyo kaachiel kod in John Nene kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwaga kotudore kod chal mar Kenya. Janeno wa moro kae Magolo Blaze Amolo wacho ni the problem is that the presidency is bought from political brokers and paying those brokers will take more time than even the presidential term itself. Erokamana inya Nyakwaramugya Jwang kuom ote magi mabende ichwalonwa e kinde mano adhi mbele kod twak marwa. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang' yueyo to chenro mabiro en orako kik idhi mabor. Nyakwaramugya. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre sa adek okinyi mana Ramogi TV. Nyakwaramugya Jwang ageno ni ingima kamaro ma intiere machiegni ukendo chenro mar orako kelo gi Collins Alaro ng'ia koni an gi Pauline Waidha Seth Ogola colleagues maga watore body workout kawuono to focus mainly kod cardio sana sawa koro hadi bali de gwere machiegni ke pi machiegni ke tawindi machiegni ageno ni kodi donge sawa wachaka kod warm up sani am cycle matintu girifonda gi without around move around. So kila zoezi wadi 30 seconds sawa. Wacha kod jumping rope, wadi ukanyendo. Wacha ataka kuna wakati saa. Mind the warm up, wabro stretch baadaye kwa tieko sawa. Thirty seconds rumo. Move around, active recovery. Chapri wa tintu. Next, all the butt kicks. Whatever I can on spot. Butt kicks, wadi wataka kendo. Manamos mostu kibere haraka. Kesho ngira mnyalo ni modified kama hii, ni modified. Lakini jamaa rest wale raka nyendo. Loja learning ndi for modified workout. Advanced and could say for gola kind of advanced. 8 more to go. Kanyo rumo. Active recovery, kana watu nishande. Jumping jack. Magatizi mayot. Kala yote mukano on P at PS school kind of. And let's go. Mind yours. Modified. Follow popo. Advanced until you can go gola. Madame Lavé. And recover. Next move, seriously. What is side step kindy and side step. So, pace Mari.
Ready? Let's move to the right. Switch. Side. Yeah, side. Madam, ako ni cardio. And stop. Next one. From car. Waka rodi malo. Jump up. So. Kuro wako na hamstring. Same time flight. Ready? Haya. Tuanze hapa. Let's go. Nice one. Modify. Follow popo. Jump. Big jump. And land softly. Kick land another bara much. Towards me, no. Nice landing. Most too. And I'm the nyime. Posha muhimu sawa. Mana most too. Arawa. Neck quick feet. I'm a football shuffle. Me and you may have a me, younger shida. Ready? 3, 2, 1. I had to work out in it. Oyot, footballers are sana ganda much sports. Anga tu kama tinika uno. Wewe ni problem kidogo. Koro hiwinja. Ili kwa hawa timu. Five more to go. And top. Hapa ni kono cardio kaona. Strength wanakuwa umbali kabisa. Next workout, one step down, top of the side. With a jump. Let's go. Step down. Modified, whatever kama. Mind modified. The rest just jump. So modify. Follow popo. The rest don't hand us the up. Kali kita sprint serius left ngeng. Technique muhimu sawa. Rest. Burpees modified of course from calf to stand tall. And let's go. Pole pole too. Modified low bank popo. The rest, me and the gola. Let's push. Jump out. Mind modified. Kaboni chongirami. Just follow her lead. And for advanced, I'm intermediate. Ogola says the kind. Tujuko kiuno. Kikeni nungoni. Body, body, body. 2 more to go. Recover. High knees. 2 more tight. Alright, let's go. Embrace your core and pull through. Keep pushing. Bado. Modify, follow popo. Push through. Push. Koro mind. One move side to side. High knee. Shuffle high knee. Ready? Let's go. Side move. Split ni yako. Push. Inyalo ka pes mara kidwaro. Haraka mari. Onge shida. Ako ni kaona cardio. Wana kuzoea tu anyway. Body. 10 more to go. Speed up. Nice one. Kwa watoto hapo kwenye matini kabisa. Normal squat. Toa malo sawa. Let's go. Ishaanza timer. Just breathe. Still breath yako.
Keep pushing. Kodi Martin. And stop. Reverse lunges. Leo que se venga Kandi. Todo reverse. And let's go. Pole tu. Step. Malo lunges en Matielo. Mind the oxygen. Forward lunges. Reverse. Good side. And stop. Jump squat. From Kandi to landing squat. Ready? Let's go. Big jump. Land softly. Nice one. Big jump. For modified lubang popo. Kwenye chikuri kwa chikuri niendi. So now landing technique. Wala lika paka. Soft kabisa. Maungi koko mangeni kwenye chonge. And very safe by the way. Kikadini ho tunachana tunatonga sai. Technique matter a lot. Kumbuka kikisakata transform mari. Soft landing. Jumping lunges. Toka nyendo. Ready? And let's go. Go tuenda kazi. Nice one. Chunga magoti si bank floor. For modify just follow for. Maintain the normal lunges. Big jump and land softly. Nice one. Mdogo tu hivyo. Keep pushing. Push. Ndio kuzoea tu. Practice. Making it almost more. Wala take round 1. Mountain climbers. Alafu the water break. Moro kendo. Climber wangeyo. Let's go. Squeeze. Squeeze tumbo kabisa. Press mahali. But get the most. Eko donjo. Maber kama ile negative maber. And stop. Mano ke logi kumba round 1. Wale water break kendo. Wara normal ya sawa. Kikiringo ongeringo. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Koro sasa watu wanabot kabisa. Kadri cha watie kwa matini. Hapo tunaangalia kidogo. Haya, go down to back extension. Koro back extension. Ungayo mana kama hindi tu. 30 seconds. Ongen wewe, wago ndicho tuanze. Haya, ready? And let's go. Aero tizi sana by the way. Osa choguro maber. And stop. Next, manakanya ndo podi. Wagolo arms mbele kaindi. Tuwa squeeze back. Wari mbele tuwa squeeze back. Kodone mgongo podi. And let's go. Pull. Stretch. Can go dumbbells for 30 ndama super. Marpi. Inyal togi maindi. Ama towel podi. Inyal mako towel ndi kama indi tiyo achien. Towel mbele. Anything can do. Just be creative. Sana togi towel mara. Ayo achien kama mos. And stop. Nice one. Next workout. Jimogolo ni fire hydrants. Kaya nge nyingo po mata. Kwa wadi mana kama hindi. Tuwago pin. 30 seconds. And start. Mana mostu, ongea haraka. Nice one, kaya tieko. Log chini machelo shaendo. Ready? Let's go. Semate na gozo matini domo ndo dindoni ni maber. Doga tizi. Oromo kabisa. Forward to go. Podi. Nice one. And next, better tindi kama endi. Then we squeeze. Hips one. Ama glutes. Ama kabangi donge. Let's go. Squeeze. Sorry out. Squeeze in. Sit. Manamos tu. Dame la di. Nice one, stop. Wadi fanya mapelo, kwa na push up. Mind modified kabisa. From hapa, release mkono juu, tee up on your knees. Release, and let's go. Mind for beginners kabisa. Wala kuna bele kama yomi, soft slide. Nasi vile tuko beginners leo. Hataki kuchoka. Strong. Push. Mind hiyo kabisa. Tiamo kama lechongi. Podi. And stop.
Haya, diamond push-ups. Maro Jacobat Kaindi. You can look at the shape of diamond. Take it low. Put modified body. And let's go down. To push. Nice one. Push. Keep pushing. Push. Manamos too. Marathon tricep. Amo Jacobat. Keep pushing, 9 more to go. Almost. And stop. I want to Russian twist. What are the Bundesliga? Ready? Let's go. Side twist. Manamos too. Manamos. Keep trying for more to go. Nice one. Knee tuck. Leg straight kama hindi. Modified single leg in and single. Advance both legs. Nice one. Hinga tumbo kabisa. Regibundi kabisa. Madrido. Podi. Mako wale Bundesliga. Leg straight out. Nice one. For this is a kicks. Inyalo bedo piny kae ndisi. Cross leg. Ama straight. And start. And breathe pole. Regibundi bedo motegno kabisa. Kanya nilo bedo kae ndi. Tira mbele, deep breathe. Wakaza bude kabisa, pate kabisa. Hold tight. Nice one. Make sure ni kaza kabisa matek. Eko donjo. And breathe. Kiki hold moya. Meda di. Body Martina. Deck more. And stop. Nice one. Next only crunches. Ngikama bear crunches. Ngenye tika kama indi. Na dawa tikia nukune rame. Kuna mwanakamu mushirami. Getting malo kama. So let's go guys, crunches. Nice one. Modified. Jom advance. Timo kanya kwa timo ni endi. Nice one. Kukani kama endi. Space badi onge ka endi. Odindre. Kolo kanyalo nyeri kabisa sawa. Oguchi is very safe. For safety of your back, mugwiko hivi. Kama kwa advance, low bala ka endi. The rest, one kata. Mind even the bayro. And stop. Higher plank is falling. Button. Plank modified. What do you kind? My modified. The rest, one maloka. Let's go. 30 seconds. Start. And breathe. Breathe, kabisa. Tumbo tight. And don't hold your breath. Four more to go. Next is side plank. Side plank, don't your obliques kindly. Throw legs better out. Then, you throw rimalo. You can tumbo tight kabisa iraq sanyendo. And let's go. Relax kama na most breathe. Oblique tight kabisa. Make sure ni kaza kindly. You advance the motor take malo kama and it's still okay. You'll get there with time. Almost there. 4 more to go. And stop. The other side. Turn to combat kaya. And body up.
Almost. Relax and breathe. Leo to malo ke dwaro. Kimbo. And plank walk from kind. The movement is very simple, by the way, and lakini very effective. Just go down, walk into plank, reverse, and stand. And let's go. Walk into plank, reverse. 20 more. Reverse. Keep pushing. Plank walk. Reverse. And single leg, stiff leg deadlift upper. Just go down and stay for stability. Alright, ready? Let's go. Step up. Step up. Aero tizni kabisa. Kiroti lobedo motegno. Oyo aler mar hamstrings.